Hallelujah. Vincentio. Hallelujah. Right. Ilungu ni jilo wa Nyasaye. Mane topic makawono kaka dinene okele. Wasedonje wasechake. Alright. Share. Inyalo kona ni winje sauti chalo nade kuma winje no endo? Alright. Manilugo ni Jayalo. Wuod Airo. Jayalo Wuod Airo. Alright. Sauti chalo nade? Ingama winje kona ni sauti chalo na okani no endo ne ka jose chako donjo kacha. MC Jende Kem Palme, aneno kose donjo kacha all the way from Mombasa. Keep up the good work. Okay. All right. All right. DJ nyalo shikilia kidogo. Aneno ka Felix Lichungo se donjo kacha endo jose donjo ka kwachra kido wacho ni nini kendo awinji maber ahinya MC Omari kod Jayalo. Minwela dwa kawo thuolo ni endi mondo arwaki go e budho masani ni endi kaka nwakoni kacha cha endo ni wakelo ni chenro miluongo ni Injili wach Nyasaye. Wasedonjo ka endi kendo kapok wachako akwayo Jayalo mondo ilemnwa mondo wachak. Erokamano. Owadwa lamo kachiel kod jowinjo mondo Nyasachwa otimwa ng'wono mondo wadhi mbele kod chenro.
wala wamiyo nyingi duong' wuoth achiel manyaka chiel in kod teko gi nyalo ndalo duto. Erokamano kuom saketowa ka, erokamano kuom sebedo jowinjo, erokamano kuom setimo ng'wono makare moromo kindwa kaka dhano. Walami nikech in wuoth achiel, wakwayi Ruoth tekoni kod nyalo duto mondo otel e sirwa nyaka joma onge kodwa ka Ruoth iketwa kachiel, walamo kuom yie e nying Yesu ma Jawan. Amen. Mano iluongo ne Jayalo Wuod Airo. Erokamano kuom lamo maber no endo. Aneno kaendi ka Jano the Governor be wacho kacha ni gin ka. Mano iluongo ni Jano the Governor. What you can do en ni tem ka ing'ama ni kanyo no endo share this live mondo mi jo winjowa be oyude malach. An ok ahero gimoro ma ng'ato ang' wacho ni yawa to dak nukona ka nu untiere. Koro endi wachako, adwa ni ing'ama ni kanyo no endo tem ni mondo i-share gini endi mondo ng'ama winjowa kata ng'ama ni oko kanyo no endo oyudi mondo winjwa. Meanwhile, adwa ni akaw thuolo ni endi mondo akwong arwaki, aneno ka Tom Omondi wacho ni Omosh wendo. Mano Tom Omondi wacho ni wang'i ane gi koni endi ni Tom wach nang'o. Omosh wendo ni kondani. Omosh wendo ni kondani. Tom owacho kacha ni iluonge ni Omosh wendo en ndani. Iyuda? Nyasaye mondo ogwedhi. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Omosh mondo Nyasaye ogwedhi kama entie. Warwaki ahinya. Imbe warwaki kabisa. Gimitim en ni aneno mana ka ji ose-share matin sana. Ji matin sana mose-share. Kopo ni ing'iyo video no endo piny kama nigi gik moko adek. En gi like, comment to gi share. Koro share ne midiyo kama to joma ng'eny yudo wach ni endi. Kwachako Jayalo, adwa ni ikaw thuolo ni endi mondo ikwong imos jopiny, ikone gi nyingi, kaka iluongori e kitambulisho, to gi koro ma jopiny gi jopolo ong'eyi godo. Amen. Iwacho ni idwa kawo thuolo matin mondo adwaro ni akaw thuolo matin mondo agone Nyasaye erokamano mokwongo yes mar miyowa kinde mar yudore ka kod sa. Ne jowinjo joma nenowa. Jeffries Nyakachwa pako kodi Ruoth. Adwa ni mondo afulra ne gin gi samoro ji mang'eny ma osewinja, gisewinjo thumbena to pok ginena. Gi nyingena ma iye kata ma e kipande iluonga ni Airo Cliff Odhiambo. Awuodo ng'ato ni Airo, ajagwasi dalawa ni Tonga. An jal mawar kendo ajaneno mar Yesu Kristo Wuod Nyasaye ni owero to chango ng'ato kendo opong'o gi teko mar Roho Maler. Mano wach maduong' mang'eyo mokwongo. YouTube kata Facebook nitie nyinge masebedo katiyo godo kaluwore gi achiel ariyo adek. Kata kamano ang'eyo ni Nyasaye chakre godiochieng' ma kawuono Nyasaye oseloso nying makoro mafam ma ok chak lokre kendo. Nikech kaka ung'eyo gik moko olokore. Dhano nyalo lokore, gik molosi bende nyalo lokore. Koro achiel ariyo adek osebedo katimore momiyo kawuono an kama bende ang' naler jopiny. Koro mogi kaka winjo no endo mani iluongo ni jatich Nyasaye, kendo kata kiwinjo duonda kawuono winjo ka en duol mogwedhi kendo en duol ma Nyasaye osedonje. Emomiyo iwinjo kawuoyo kamano. En chieng' Jumapil to kinde ka kinde iwachonwa ni ber mondo iket Ruoth Nyasaye mbele, nimar moro amora mwatimo e wang' piny ka kokiketo mana Ruoth Nyasaye koro Jayalo, aneno ka ji ni kaendi. Denisho Ngito wacho ni Yesu opaki. Yesu nyaka pake, okay. Kasto Jeffries bende pako kodwa Ruoth kacha cha endo. Ji pod pako kodwa Ruoth kaka gimedo donjo no endo. Koro ok imiya sigandi matin kaka ichopo masane, nikech ijagwasi to sani in Nairobi, I mean. Ijagwasi to in Nairobi. Ok imiya sigandi matin ni ere kaka idongo. Idongo e lwet Jehova, yani idongo ke jodalau joleme momiyo nichak wach Nyasaye. Koso ere kaka nibiro makoro idongo mi donje wach Jehova. Engimana kaka dhano nonyuola e dalawa e piny mar Gwasi, dala Kayuru Jobagaka. Jowa ne gin joma jolemo kaka dinde mathoth mantiere kata sani wanenogi, moko bende wasomo e ndiko ne gibiro tuch wawinjogi gintie. Nadongo ka wang'eyo to ayudo ka wuonwa gini ne leme kanisa mar Roho, to dala wuonwa ne jadolo nopogore. Mama maduong' ne ja-Katholik, mama matin ne gin Roho. Koro mano e ngima manadongo kayudo.
nyiso ni wach mar Ukristo ne ni dala matin. Kata kamano ne ok en gi ndadhu ahinya ma kaka sani koro winji. Yes. Koro mano e kaka nayudo dala kaka chan. An jagwasi e piny Nairobi ka sani antiere e yor menyo. Nabiro kaka jal manobiro menyo mana kaka ndiko bende wachi ne ber Nyasachwa ogwedho ng'at matiyo tich mar lwete. Koro nabiro menyo. Momiyo an e piny Nairobi. Gisani endi ing'ama jadolo, isebedo gi kanisa ni koso podi ilema e kanisa mar jomoko? Ing'eni yudo ka jomoko ka osedonjo Nyasaye ahinya to neno ka gima maybe chike mag din moro ok dhi gi dwarone mar Nyasaye. Koro yudo ka samoro dhi chune mondo en be oyaw din ni mondo orom gi Nyasaye no kako dwaro. Mano nitie owado mar Nash. Gima kelo mano ma chunya ne gombo mondo aler. In fact en gima onego bed ni wayudo funde. En adieri ne gisani to nyo kama nyo osegike to nyo achalo ng'ama nyo nigi ministry mare. Anyalo duoki chien matin baba mondo iyor wach. E higa mar 2018 no, 2008. 2008. Mano higa 2008. Ng'eni bulubi ni bet kapek mech wasang'iyo gi jo wasakikore gi rabuon keto dok bidu mahit. E higa mar 2008 ne ayudo ka ne piny Tanzania Arusha kamoro ni Mererani nadhi kono kaka yor menyo nadhi kunyo kidi mar gold mar Tanzanite. Mane kama nachako godo ngima to kaso chiko skul mar klas 8. Ok an jal mosomo. Ok donjo secondary. Secondary nyono lakini narewa. Atimo mana introduction gi definition ni lakini the rest of the topic ok adonje content of the topic mayalo explain what is there inside. No, Jayalo aduoki chien matin. Wachne secondary ti donjo. Adonjo Itimo definition. Atimo definition ge form 1. Kanyo biology gi no makipenya tanyalo timo anyalo lero matin nayudo ng'wech gi matin much gi to bang'e no to duto no ok odhi obedo kare kaka dhano nyalo bedo kuom ng'ato. Nodhi otimo rem nomiyo wuok ok nadhi. Nadhi e piny Tanzania. Omoshi wendo wacho ka chenia Omari Nash, may God bless you for your work. Whatever you do must be paid. Maningino kone ni Jehova biro chula bandati. Yin koro chudo golo kuomi. Nyasaye nyaka chuli mari. Nyasaye nyaka chuli. Wach no ber nikech ondike niya nokuongo gwedh ka Nyasaye wuoyo kod Musa ewi jo Israel kinyiso gi mondo chik mondo gidhi gitine Nyasaye. To kono gi ni an Jehova Nyasaye modak apanda tadak kuom Nyasaye mineno ma en dhano. Mano wuoyo kuom Musa. Nyiso ni Nyasaye nyaka kugwedhi. In Nyasaye kugwedhi to Nyasaye ogwedha. Hallelujah. Mole Nyaimbo wacho ka chadi wachne ni ang'e maler. Pastor min achieng jiranda. Amen. Pastor gi min achieng jiranda. Amen. Pamela manyaro yugi. Mano Pamela en osiepa kabisa. Mabende mano ngo bi kode kama nyakonicha. To yuti Nyasaye kama chielo na nyiso ni renge dhi tan mondo. En osiepa kabisa. En waradoga kode kun mang'eny kabisa. Ng'ato wacho ni poor video coverage and sound too work on it. It's not clear. Okay, I think it's because of network, but our technicians are doing something to ensure that it is restored. So if you people are not seeing as well, just know that it's because of maybe network. And then I want our moderators, our technicians to do something. So the technicians, please, you can take time to check the sound. Yes. Sound and the video part, right? Yes. Kuro na gika mana kuni na dhi piny Tanzania. Adhi menyo. Kuro na menyo na yudo ka ating'o pesa na moro matin. To kana donjo godo kono mondo atim 1 2 3 na donjo lwet Cartel mana kaka ng'eni jomecho nitiere. Negi maya nikech na wendo na donjo kocha to kang'eyo kaka inyalo loko ohala ke maber. Cartel ni Tanzania. Cartel ni kamoro amora nyaka piny kaka wan kod gi kaka gin kamoro amora. Negi chako chieno nyaka kinde mag boma. Gin tiere. Negi maya pesa. Bang' ka negi samaya pesa ne wan kod owado momiluongo ni Felix Otieno ma sani en nini Tonga Secondary. En storekeeper. Tonga Secondary High School. Ne wan kode kuro to gi ndugu mantieni Otieno Wuod 2.
mabende ne jawendo. Naluongo gi mondo gibi gikonya e piny Tanzania tok kane joko samaya. Naparo mar donjo mondo nikech ing'eni kaka piny Tanzania e kinde machon cha before 2012 going back pod kisungu ne chando gi kono sana. Kata kane tin to skunde madongo mag international. Koro sama nadhi kocha kaya kono gi nya kisungu na mag klas 8 gi. Sama nadonjo to nanjel ni ago come here, go there, come here. So joma nadak go winjo ni ng'ani ng'amuso bunga mariek. Amena. Amen. Koro ne giwinjo ni ng'ani ng'ama riek to nyalo koro achako ng'iyo gi nyithindo an bi Nyasaye nomiya mich e chunya ka mar nyithindo matindo. Ahero ga nyithindo matindo. That is what I think it is a wisdom from God. Right. Mar bedo kod nyithindo. Koro nang'iyo gi nyithindo kamano matindo tindo I interview gi kono gi I want to teach you English, I want to speak English because ambe Kiswahili nago bong'eyo sana. Kizungu tigoyo. Kisungu to nago mana magaboro. Mag nya Kenya magaboro. Koro mag nya Kenya magaboro gi to ne rom gi ka compare gi Tanzania. Ne rom gi mag at least from 3 of going onward. Andi malaw ja university kitu. Koro ne giketa ni nyithindo waneno ka ng'iyo gi Kenya ne huyu Mkenya anajaribu kuongelesha watoto wetu tumpatie nafasi hata muda wa jioni kogi kodhiambo. Koro otimonwa giluongo ni tuition. Gikelungo tuition giluongo ni tuition. Koro wanyalo keto mondo otimnwa jogi tuition. Koro tuition ne achak koro gimiya nyasling moro matin nyalo kaka metho kaka dhano godhiambo kera nind kech. Alaloya. Tuwejo wake kaje pastor adero ka nyaka Willie the Prince wacho kacha ne poor video coverage, please check on it to see if I don't know how break matin mondo wang'ia ne wach mar video coverage ni endi mondo wagine we technician tim kamaje chendo mondo me otimre kamacha mana break matin tu icheko wadoro mondo Right. Wase biro kanyono endo kaka winjono ne watemo cheko our network and the rest, and thank you so much for those people who really took their patience to be there. Right. Correct. Amena oranga jakano. Aya kanyo kona ne urunu winjerane. Sound sawa? Is sound okay? Mia ne uru mondo Jayalo the bele ki wuoyo tafadhali. Marioni. Miyange mamoda tini, miyange mamoda tini, miyange mamoda tini, miyange mamoda tini, sound iko sawa Bredox Machoro aneni fanya sound not yet Hallelujah miyange Yesu miyange mamoda tele miyange Yesu miyange mamoda tele Lavenda Nyango miyange Yesu miyange mamoda tele miyange Yesu miyange mamoda tele miyange Yesu miyange mamoda tele oh miyange Yesu miyange mamoda tele Apole nyaibo se wachonele miyange mamoda tele oh miyange Yesu miyange mamoda tele
Alright. Right, aneno ka Lavenda Nyango wacho ni a very nice song. Mar kizungu jogo ngawe ai standard. Amen, donge ni gin jo musomo Nyasaye nomiyo gi ng'wono. Ade. Ing'eni jo mineno kagi. Giwacho kizungu kaka. An apimo gi ang'e ni gin Solomon. Nikech Nyasaye nomiyo gi dok. Ginyalo winjo nyaka dok ma ok wawinji wan. Awinji. Hallelujah. Ng'ato kaka Pauline Nyaimbo. Mano dada mano kod roho. Makata sama wan kani. Pauline no. Nyasaye ong'eyo. Ok anyal kata wacho. Pauline no wawatim nende. Hallelujah. Ng'ama ngima maber kitimo nende. Yes. Pauline is always down to earth. Yes. Ineno gik motimore kupo ni invite Pauline, she will always be there for you. Yes. And I love that lady so much. Pauline med mana chopo gi chunyi nang'e jachien to jakwalni. Yes. But kiko kwal chunyi magole ka. Amen. Ng'ama kia Pauline Nyaimbo inyalo dhi e Facebook mare kacha, i-follow go dhi YouTube. Yes. And giwende mamit. En mono wer the mighty song. Jadolo kumba mwiko. Agwinyere mane mane. Osiepa we makayuda. Agwinyere. Jadolo kine moko ne wale musori. Ayede kine moko ne wale maloka. Nyasaye ogwedh Pauline kumoro mora ma intiere. Koro ne pod wan gi Jayalo ne ng'ama koro kodonjo kanyo no endo wan kaendi gi Jayalo Wuod Airo. Jayalo Wuod Airo en jatich Nyasaye ma wan go kaendi kawuono wawinjo chenro mar Injili wach Nyasaye. Omiyo pod oleronwa matin kacha endo kaka nodonjo e tij dolo ne. Koro ne wan e piny mar Tanganyika. Yes. Ne wagik kama ne an kod nyithindo mane kama nabede Nyasaye nomiya ng'wono. Naloso ng'iyo kod jirende kod nyithindo. Nyithindo kidwa ng'iyo kamoro kata kod ng'ato, nyathi nyalo mi easy access to the parent kata ng'eyo the more details about somebody. Nikech Nyasaye kata mana pinyruoth Nyasaye, Yesu no recognize nyithindo. There's a reason momiyo Yesu no recognize nyithindo e pinyruoth. Nyathi en namba achiel, en ng'ama chunye ler, en ng'ama pok kido moro marach omenre kuome, do mar ringruok to nitie mandiko wuoye ni mar nyuol. To kata kamano, gin joma pod chunygi ler. Omiyo onyalo oonge gi ubaguzi. Koro nyithindo nokelo ng'iyo manomiyo nochopo koda kama environment mantie nabedo recognized and I was welcomed. Ne gineno ni yot mondo apuonj ne nyithindo tuition kata tuition mitimo Kenya kani odhiambo ka nyithindo osae skul to atimo kamano. Gino nodhi koda ma nochopo koda kama ne anyalo yudo pesa na moro matin. Seven Mosi wacho ni mos na Airo ng'at ruoth mano osiepe mang'eny. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi. Kama nitie Steven ke ang'eyo kama nitie. Nyasaye mondo ogwedhi baba. Koro inyalo receive two things. Ne ochopo koda kama koro jogi noneno ka an gi nyithindo mang'eny nyalo tuition nyithindo around 50, 70. Koro ne giwacho ni pana ja Kenya, what we want to do, wadalungo kikawo mondo wa upgrade wagoli kama ntieni mondo puonyo gi within a short period of 8 months. Nyithindo koro say, my mama want can you help me with this, take this, go out, I will kill you, I will such kind of thing. So, thank you so much. Thank you so much. Add me some. I want food that is sweet. Yes. Koro duong' gweng'o luongo kikawo ket kikawo gineno ni ne nitie ute moko kane giwacho ni mondo wamiu wakony go jo Kenya ni wa structure ne wanyalo restructure watim renovation waget ado ni utegi obed gi room moro at least. Koro nadhi kamano aeto okang' no Nyasaye Nyasaye nochora ma koro adhi ne ayudo schools kunde koro ne luonga private schools. We want you to come and help us puonjo nyithindo koro wachuli pesa ber ae local area. Koro ma notimore kama mogik ma koro adhi nyaka e skund sirikal ma Tanzania. Koro kana sayudo skund sirikal ma Tanzania adhi kaka kojolo. Koro kaka kojolo kanye piny Arusha Mererani ni Tanzania. Mererani ni Arusha. Mererani ni Arusha. Tanzania kamoro ni wilaya ya Manyara. Koro Manyara, not Manyara, Manyara, okay. Yes. Kami kunya Goldi. Kata kede YouTube Afrika mzima. Na mimi gimona Tanzania. Awin.
Koro ne ochopo ka ni kora ni school government basirikal. Na yudo pesa. To nikech kaka dhano en ng'ama dwaro. Iduogi realize ni nitimo mistake. Mar duogo ka sirikal mondo apuonjo koni no proceed gi sikunda cha. Paro nogi koda kamano kaluwore kaka koro ne aneno ka dhano mondo atim. Nadhi magi. Ng'ato wacho ni Wilson wacho ni it's standard now, good video clarity and sound. Though network hinders watching. Ya wareze. We uru luore. Mbele ka Nyasaye ndi gwedho bwana ani mabuste bro ger. Yini wala. Mbele ka lenga ka kwa chako ni hindi. Owacho ni ati video ler. Yes. Sound sawa. Yes. Gimakuru chendo. Ende network. Obi. Toloko ingene jok ma watch samoro. Ng'ato nya lose patience. Kech ingene ng'ato follow story. Yes. Yeah, storyline. Koro yudo ka samoro. But we are very sorry. But we prefer live than recording. Because live why you do direct. Umbende unyalo penjo directly. Yes. Koro podwana wana Tanzania. Yes. Koro nagik ni koro ae adhi yaw school. Ne wadhi mobedo piny. Nikech an naonge barupe e klas okto mocha tarawe arawa no katime gimoro. Naluongo wado maduong' manaparo ne wudu na bathe mondo obi wojona. Koro bed kaka director to en obed en monyalo timo registration nikech an gi certificate. Yeah. So ne wayaw school miluongo ni Kado English Medium e piny Tanzania Arusha. Kado English Medium. Kado ni nene gi meaning noting'o Kairo nikech nyinga en Airo, Wuod Airo. Koro nene Kairo gi nyien machielo cha luongo ni Otieno, Wuod addiction. Koro ne watini Kado, koro noting'o Airo kod diction and the rest. Koro Kado English Medium was a short form of Kairo and Dominic. Ununge loso Kisungu nyalo loso mondo dhi mbele. Koro ne sikunda ni odhi maber. Nyasaye nobedo Nyasaye kaka Nyasaye ma jabedi ka motimore. Kinde ni pok nang'e wach Nyasaye wadwa. Ne pod an anya piny ngoro mainde moro anyalo paro chien kane babo kelo joroho ma ji biro lemo gi ot to gibuko yalo to napingora kod mangech ngene kiwuoyi bende ngufu nomiya. Nariembo nyaka jalemo ma jaroho ma kono baba ni no fire anyalo chwado jale kata mok nyal nikech nodo ka karate bing'e atimo higa mang'eny. Kina ng'ama gweng'wa noluora atimo higa 6 Nairobi ka Japanese Embassy Nairobi ka for 6 good years. Ma lwedi bere. Natimo kabisa, that is my talent. Man was my first talent. Which dream man another be the actor. Maloso movie. Martial arts. Martial art. Yes. All right. So another team in the last dan, which is the third dan. To now tama chopu kani. Koro. Kami an Tanzania ka. School no di obedo maduong'. School go obedo maduong'. Ma yudo nyithindo nwa own nyithindo 600. 600. That's a good number. Kuchopo higa mar 2011 if I don't miss. Gimoro kwe mar abiriyo ne ayudo plan ni mondo koro adhi register school gi sirikal ma Tanzania. Nikech man watime nyithindo 600 watime tok chik. Then kacha ben pap kuonde kachalo ni mbuguni. En mbuguni kaka iwinjo no odwa chalo gi mbuguni lakini en mbuguni. Koro mbuguni ni en pap kabisa tim male modak. Ilu vacuum. Okanyal ng'eyo vacuum apani en kar moyo in ming'eyo. En kuma ni non I mean. Kama space open. Open okay. Na nyisi ni ok agi. Ayu kata ka nuoyo to en awe andana lokia. Ayu. Koro ne sikulo dhi kagi kura dane mona register school sirikal. To they had the neighboring schools, private sectors. Ne wan mayo nyithindo nobiro pongo skundo nikech koro ne wan jo Kenya dek ma wacho Kisumu maber. Koro nyithindo nopong' jonyuol koro ikelo nyithindo mana gi weche. Yeah. Waparo ni wachopo kamoro wadwa. Ing'eni dhano nyalo paro ka idhi nyithindo ni kod gik kata kaka wuon wan ka. Kanya wuon koro kaka wuon ni agi. Ok agi. Nitie joma nosewuoyo ka to gi jowa pod biro wuoyo. Exactly. Koro da neno ni mona register ni. Harakati matimo registration mona register kanisa, mona register school. In that process Satan nobiro makia kamede chino ai. Otieno no kana bedo ot kwa dhi timo aloso skimwa mondo adhi atim lesson mar preps na poka police ogik na gi police 20 gi Land Cruiser to ka gidonjo to giyudo ma gidonjo na puma na kadot pup we to giro kabedo komane no TV moro mar nyama tumbo cha machon cha mana ni wewe ndiye hilo clip wewe ndi mkanyi wewe ndi mwalimu mkuu simama
to sago masaj to gigo no ka be ya mako jomaka moko e tim mane mako mane wango ma no bole mane bu e gari kuro gine mago maka to do kutieno ne utieno mawado ne gutieno muda riyo di bina ne class gido ne gionge kono ne gitera kamano no maka ma gitera detention and middle man dalangwen without any information mona mona gomi maka ben is not there then gidhi gitimo blockage ne brothers kaka ni ja cha ngamol di monyo no sel to endo di mana kode koro joka no bi because no ginge gima dhi mbele wambe no chandwa kabisa almost 1 week and pokenge what was going on I made decision for 4 days cheng mara berio e makoro inyisa ni the problem ne in ja Kenya ibiro toxic ionge stakabadhi mwenye nibedo gi school Tanzania mara riyo kisombi ni pinyo ngamo somo to ihon school maduong jo immigration nodonjore koda negi maka kamano madhi magitere detention motera gigola rusa notera koro mondo adhi bedere sermand kamoro ni Babati kichimo yo Singida negitera kuro kanya bede remand kanya bede gimoro 1 month and 2 weeks remand case mara was a bit complicated kuro ne en Nyasaye gimomiyo chunya gombo mondo agone Nyasaye kamano malacha inya makata wasigu samoro nyalo paro dia kan ngamorem angamorem bede komduong mar Nyasaye lakini chunya maiye to Nyasaye kaluwe kama Nyasaye ogula Kau tera detention wadwa atieko dwe achiel gi jumbe almost 2 months so let me say make it 2 months ana kanyo wadwa mong'e onge na mong'e ni an kuro onge jo Kenya ka bima mwageni podo gima to gikab kamantiere o maka kuro to bi obola kuro onge follow up kata gima amara minyalo tim sime bende ne gima yate onge communication michalo ng'amolalgo na chalo ng'amolalgo o wada na winyo malit ka detention kata ngama nyalo gone simu kata ngama iwugo bere Kenya kako maki to mamugi no ngiyan awuda yiro no maki ni oma bi kata yana ngane ene inda kata en ka kodi ng'ato nyalo kelo ni mukati an no dio tupa kucho e piny moro no koro e jela ka e kama ler mar fwenyruok mar wach Nyasaye nodonjo nae mane momiyo an na japuonjo ga ji wach Nyasaye seche moka roelo na ni wan gi yore ariyo ma ng'ato yudo godo ang'owa wach Nyasaye nitie ng'ama nyalo bedo matuo wach Nyasaye yudo ka chandruok omaki tinyalo dhi kata inyalo dwar ni kirni yoge mutelamo ni to kichango tidonje wach ni wach ni manyo changa kana na jela e kana somo muma an muma ango somo na somo kane jela kane detention remand sama na dhi case na muta bit complicated kadi otera mention mokwongo tan ching mention mana nego bi penja ni penjo kaka penjo jinia utaki kama makosa ni en kama ing'eyo kose kia kari ni ng'eyo kar dage cha anako ni akia wacho ni akia no mono ni odwoka kata mi kaka inyalo gona freeboard kata cash bill ne onge an no ng'adna mana twitch direct iga prangwen 40 years na ywak mapenjo Nyasaye ruoth apenjo to kakoro sani juma chielo dwe achiel masatieko to long manya biro go to piero sadok no sayecho onge gimoro to katinga cheki ka 40 to nadok kachalo nade apenjo Nyasaye kama na ywak malich wadu nitie gima inyalo ywak nitie wach manyalo dong ng'ato minyalo ywak nitie gik ma ji moko winja to gi gima ng'ato to neno koro an wacho ni en gima neno ka winjo iwinjo ikoni duoki penjo Jehova apenjora to jogi ng'adna bura piyo mana dok ame na nyini ni dwoka mondo kata ka manye jok manyalo del chimago kata simu to jogo saganda bura gi sani to log mose to ma dhi timo na to higa 40 to na penjo Nyasaye wach achiel mana penjo Nyasaye modong' e chunya ka sani Nyasaye ruoth to be chieng' moro ni tim nang'ono ma wuogi e higa 40 ma minwa umolo nyaka ng'awo dog nena kapod angima kaka an wuode mogeno ni mane wach mana penjo Nyasaye nodwoko detention wabedo kuro achaka bedo e jela kae mana some muma moko matindo mag nyithindo mag matindo mana somo wach moro ma bende nyaka kawuono pod wach no Nyasaye opandona to en wach manogero ji ma nyaka kawuono pod an go ne chunya nondike nene kind bugo jo Ana kanyalo paro nene kind bugo jo Ana kod Luka Mariko nowacho na ni akana some Kiswahili kora loko gi dholuo ni kuom wach Nyasaye tek winjo kuom dhano to en wach maduong' moloyo weche duto ai koro nachako bedo kapenjora bara ka nyapara go sip
Apenjo koro ng'umacha to wacho na ni koro adwa yie nang'o to awinjo ga koro ing'eni sama shida donjo to ng'ato nyalo paro jowariga mach kanyo koro naparo kanyo jela ni yango yudana dana mama nyalo konyo mama onge baba ok nyal giko wetewa ka ogotino gini ba sonyo noringo dok e joko sabuogo giseringo giweya ng'ama koro dong koda ka e jela ka dok ma jogo wacho gono ka winjen kiamanya kisa waturi waha wamweya wahega wabene wachaga jok magalagala ok anyal winjo Kiswahili be koro tin kuro mwaskume be koro winjo ka dhogo Kiswahili matin ne shida napenjo to kaka nyalo yudo resruok man ema nachako ywak ne Nyasaye kanindo gotieno ka piny otwo ako Nyasaye ka yie ni nyalo golo ng'ato adier to be awinjo chien kocha ka jowacho jomoko to mana niya an nayudo warruok e jela Nyasaye kara adwa yie mondo gino otimre e ngimana ma pok oyalna pok aromo gi jalo moyala wach Nyasaye in emiwuoyo kendi an ema wuoyo iterori e bura koro an ma adong' gi Nyasaye iwinjo Omari Dash ma wach momiyo kata ka puonj wach Nyasaye takono ng'ato niya ng'ato onego dong' kod Nyasache mok ni Nyasaye mobakni yani Nyasaye mobau kuom Omari Dash mochunigo ni Wuod Airo wadhi Nyasaye nitie mano gima onge mano gima iketo ni ok en gima ni kuom nadong' kod Nyasaye ma koro Nyasaye ruoth adwa neni ka intie Nyasaye adier to dwoka gima nagombo ni ichop geno mar minwa kik tuya oko koni piny malal nono nikech awinjo manotho e ng'at nitie ni Kerasia komulo kwaro kocha no ome jela ka notho e jela uno gi no bane ng'ama kungo neno motho e jela koro I compare myself with Kerasia naku Nyasaye kik atho kaka Kerasia mane wach mana wach Nyasaye then alemo for a quite period a night aneno fwenyruok mar Nyasaye kanone anindo kama taneno ng'ato loka engego maduong' matut to chorna kedo to kwajo to en okwajo motuwo koro odong' kama odong' matin madong bekni to ochung' gi law marachar anene lek kanindo to oluonga gi nyinga takone ni baba asayi ting'a monda awuogi aidho inga ne winy kaka wuoyo oko asabudho yie piny komatieni to en e but to kane kede ni bang' ni maki odong' matin ochiegni tuwo takone an baba tema koso dog idhi tuwe gi modhono kata giro bolo kon rabolo itwego mano fwenyruok mana neno to kasalamo Nyasaye kayoko mari naywak ne Nyasaye okinyi an nok achiem nakawo kuona manomiya jela ta auso ayudo go pi kata mana amanyo go kakikuoyi manyalo umora nang'iewo nyaka space mar nikech ne wanindo in such that ma ka ng'ato nindo ka tipimo ng'ato ka dok kocha wich kod tipimo ng'ato ko tikawo ng'ato achiel terwako e diere ka tinyono gi tielo ka be piny mano roman ma kichiew ka kinindo ne kichiew to yudo kaka oidhore ikuongo iwalo pien moko okinyi nikech friction gi liet ok nyal nakono Nyasaye ruoth nayie ng'iewo chiemo manomiya gi ng'ato mondo ayud freedom mar nindo at least abed comfortable to naywak ne Nyasaye pok owara awuoyo kodi e mbaka ka pok owara awinjo Nyasaye nobedo Nyasaye nooro ng'ato miluongo ni Moramba ma ja-Tanzania ma kopo ne onyalo winjo dholuo to Nyasaye mar kidi mane jogero dagi mariwo koro omedo riwo gik madongo e dier dala jaduong'no Moramba ok ang'eyo ne nitie nyathi moro mane timo ne ng'ato maber nitie nyathi moro mana konyoga kabisa nadhi ang'iewo ne chiemo hotel kan gi pesa nahere kabisa luonge dadi baba nochalo gi wuonwa gi face ne mano sama ne timo tuition sama timo tuition koro nakonyo nyathini kabisa madhi ang'iewo to next time gi jonyuolne so kony mana konyogo nyathini Nyasaye notiyogo mochoro kare nyathini nitie nergi ma is a judge Dar es Salaam e court maduong' Dar es Salaam koro nyathini gini nobedo nabele koweni mwalimu Cliff teacher Cliff ameshikwa odhi onyiso janyuolne huko nani ule mwalimu alikuwa anafundisha ameshikwa mwalimu alikuwa mama gik machalo kama ne gigoyo ne nergi cha sime iluongo ni Moramba en ng'ama ne pok aneno akiaye kabisa totally an ng'ama nang'eyo mane nyalo penjo nyathi Moramba nyathi nodhi wuoyo gi minene gi muoch nokaye moparo kaka Sandra piny Tanzania nowuoyo gi gowadegi mondo obi okonya ogola odhiambo moro apoya nono napo ka chieng' moro iduogo ka wan e parade gokinyi gine mar saa 8 tok lunch ne waiketo ga TV koro ji neno sechego mane visiting time ji nyalo biro neno moso jogeni napo kiluongo
ka ji awinjo ka gino biro chiro kon ngech wan no biro chiro ngech no kwanya biro dhoget. We were not expecting anybody to come and see. Onge ng'ati mini nyalo expect ni mama nyalo biro kata baba. Yes. Koro na biro chiro wana koro winjo Airo unajua hapo wanajua kuniita na majina. Airo tena. Debe ni wang'eny. Ni wa Airo ndiye usodonyo mawendo. Koro awacho koro nyapara biro kuingia nyapara, at least they know the stream ginge ngato ginge koro nge by face. Koro ng'acha kono ja Kenya. Owacho from the gate security ko ya huyo Mkenya nataka Airo Mkenya mwenye alifika hapa mwalimu. Kora mwalimu wa Kenya tachunga winjo. Aparo ni adiponi utieno marwa che molo baga. Koso de utieno nyogo che babo sa dalo biro ka. Acho megito mera kana gikigit. Nyasaye kadwa resi tikumi kale sana. Owado goch mana winjo ywech mana chwado ng'eya kadhi dhogede cha gi belt ni sawa. Mano pod okoro mar nyapara bele. Ningech oluonga tadeko. Nogo ya kang'ech kadhi kacha to kawinji. Gima morna gima ne ng'ato biro. Ng'amo biro cha mane no joba goge bang to timo gitemo na buru mago to onge shida. Anago bo wuok mane gima ni pacha. Koro kachomo gate ka gikedo ka polisi cha bedie. To giluongo kare ni luongo anakia ko luongeria Airo Clip Airo nam afande ara yenia Airo Clip yes sir ge ukaburi mara Kisumu ba Kenya man ni ande puonj omena nogo koni maneno ka pinyo timu hallelujah amen no pam koni igoro Airo Clip yes sir yes sir ni gitemi joka go yes sir kora ni ukaburi mo jogine ni ngane gi so much respect kara kia owado nogo ka nam afande noni ga yeri nam afande tana dia goli yes sir koro hallelujah ya walit twani ya pole Kevo the manager karibu sana marilungu ne Kevin manager mar Papati warua kikabisha kasto aneno ka chicha endo ka wange Marian all the way from abroad. Marian thank you so much. Aneno okinyi ka Daniel geni mano jok ma support wakacha Winston Blacks Jinika Maratari inga modo jokanyo no endo amedo paro nini wane chenro mar ilungu ni Injili wach Nyasaye wan ka ende gi jatelo wan ka ende gi ilungu ni Jayalo Wuod Airo omiyo wasigande kanyo cha endo kaka nodonjo wach Nyasaye kaka ende pod wawinjo kaka ne en e piny mar Tanzania kocha aneno ka Kevo Wuod Kinyo mano manager mar Papati mwenyewe owacho kacha ni asante bro. Thank you so much med bana biro kanyo mondo Nyasaye ogwedhi ng'ama ni kanyo no endo inyalo penjo pastor Chilaria Dek nikech wan kode kaendi onyalo duoki one on one. Meanwhile inyalo share gini endi aneno ka ji temo share kacha cha endo imbi nyalo share mondo me wamed yudo ji mang'eny. Kok kamano wamed mana kete kumi kete ng'eny. Negi pama kanya mana fwenye ni abro pa mimi sulo na neno sulo kala ng'eny ko pama be okoni ipa mepa matine ai neno kedi wuon de tamine no be koro ko bako nyine dire na neno sulo mang'eny at long last ne moramba oluonga okonane ka giget joka no miya kutoka gesa pama gitimo gima gidwaro ne gikona ni kodo ne ng'at to nanene kayuak ne wuono tama kod nikech matiso mana an be na jawo bifu nikech wuono no era pi wanga chiegni sana bebo miya pane warruok Yesu tiyo kod ahinya nikech an ka buko matin to sadonyo mane piny ruoth to laba saka tarabo bisheketere wasaturet hallelujah amen koro muramba kuna ni abiro toka ng'eyo lakini wewe ndiye hiyo wewe ndiye Mkenya makosa ni gani yako ni amini mpaka leo mashtaka ulisomewa mlalamikaji nani na wewe umekaa hapa na sijaona chochote sijaona mtu mashtaka yangu sijaelezewa mimi hakimu alisomea mashtaka kaniuliza nikatae ama nikubali nikakataa wakanifunga kanisomea fungu miaka 40 na mzee na hawajanielezea sababu hata wadhamini wamlikataza mimi sijapewa nafasi ya kuenda kuangalia mdhamini wangu yes hallelujah utobendeka wanakaa kama mudi to Nyasaye nyaloti mamone giti neno ka okasomo to kantie ka wadonjo ka ng'ato chako yalo kata obed mabonki taloko gino gi sana
mano ng'wech ma Nyasaye no. Amen. Koro tekoro koro ne ukona wawuok kaka dagi wuok ng'ato kanyo for a while. Wanyisa wuoyo kaka dhano. Nokelo na mukati maduong' gi juice ariyo. Kene no juice koso juice in kare ariyo. Notama chamo. To nachako puonjora tiyo ni Nyasaye gi juice. Wacho ni Wuod, kata denyo kama matuo na iya gi toyo. Adina denyo masuka moro mar Masai mana loko go kuon. Mane koro an ogema nodong' ka lawo. Mira jele nyalo wilo. Omari na dole. Karo wanyalo rwako mana ka wonge chandruok. Ka chandruok odonjo to wawilogi. Na welo suka Masai. Koro juice nyawacho ni an adwa tiyo ne Nyasaye nikech seche go nawinjo ka kuru kibaji ochako goya. How comes? Ng'ane oya kanye to en ng'a? To biro nade? To ng'ama okelo? To oma ng'o? To ng'eya nade? To nwaro mo kanye? Iwinjo? Awacho ni Nyasaye diponi kare gima naneno cha in mani fwenyo mogo cha. Jali diponi mobiro nikech obiro to weya bende koma nikech ing'en ng'ache be kaka nane fwenyo ludhe cha be nokotwe nolal mana kamano. To ko Nyasaye ruoth kamano ichako wuoyo koda kare jadi. Yani kako semi mukati juice penyo mana gi penyo go beda na wuora wacho ko diponi ba ng'ama lawyer madwa kelo medhi medo tuya. Odoko mi mana mukati gi juice otimo nade? Disappear. Amkao mukati gi napugo ji juice na chele mana madho matin tu lakini imade bi ng'ato lielo sabaki. Mara remo weri gi liel maka jirani. Mara remo. Nyasaye to sibiro kapande en mane gino wede na moko. Wacha dier nikech Nyasaye wede na moko emosebedo ka tho batok maot. Ng'ama lielo mako nitie kidimo moro mabiro fridge moro makelo madhi tuoyo chuny nyaka iye. Ese sagi chiemo nitie kidiel kata matin mama bila mo kata matin. Okadwa winjo ka yen an maber. Oyo jalo winjo marach en mania giche mogo fridge. Koro chandruok go gigo fridge nogo iye. Aungo wote wendo karibu sana. Yes, na pogo fridge no. Iwinjo. Koro na sapogo joka chiemo. Awacho ni okay, fine. Abedo ka adoka nenda mo chiemo koro nalemo nyaka piru. Mara nalemo chiemo ne koro odobiro. Na lamo Nyasaye tumina lamo to podakia ka chako wachni Ruoth para an gima na yogo mana ngima nyawuogi Nyasaye go bodala go baba wa ineno mama ka chalo ne podo ro ne pogo kelo weche manyalo wacho an mage gima nyalo wacho nago koko mana nyapara nonyona ne wan gi ng'ena jemo na jaduong' moro nonindo bato koro nyapara kwa kucho kare toch ne nodhi nomenyo kama paro ne odwa nyona karo jaduong' cha bende vere hol nonyono jaduong' cha matin no to adier ma Nyasaye kala mo Nyasaye no odhi okier kar nyona odhi onyono jaduong' cha motiendo to koro ne chadu jaduong' cha ywak nyaka piny koro wali ne ko jaduong' okay Rigor onyo koro okang'e Nyasaye nolego na mo Omari ji ama bor bwana. Amen. Emomiyo kiyudo ng'ato kik idonji ahinya kapok ing'eyo who is that person. Yeah. Mano norumo. Abedo kanyo another 1 week. Kane Matayo goya ichwa dala ing'alinga natimo nono. Ng'ina nguto ng'e makopo nina ka chungo. Tanyalo kera ma almost. Ka ngia wali dhano to ng'eny kata tek mana mitromo na nguso no stimo cha mikologo laki. Lakini dhano mobuto kete nyalo mondo. Lakini ji abora par takuonga alwaro on the spot. Manto nano gadiri. Lakini na makora wacho ni Ruoth. Tima na jogo itwale gwira masip. Hakuna shida. Yang'eni gima ng'eyo ni gima dwaro dok Kenya. Tanzania kaka wuok dok achaka dwaro ni dok chuo. Jogi joma richo bane. Na pogora. Na lamo Nyasaye ne gitwacho. Omena Nyasaye notimo na mono muda matin. Apo mania. Chiemoro kendo mana gero sa ochiko gokinyi koro sa 3 koro je assembly koro noketo nuogo kaka 12 wawer uchuchu mata to kwan jojela en sa 11 omara wagoya jogo wakonyo nyuogo wapiero ganda kanyo timo kunade sawa mi punishment imanyo nyuogo itero nyuogo ugede ot ngene nyuogo ni golo oko titero ot kiyudo nyuogo oko mano punishment respect mondo kidok oko to koro chieng' moro kayudo mbuchi tageng'o kata ka dieni moro chamo oduma to kitim ng'ade okago kidi diel atimo nade ariembe tageng'e aduoko ni gada kono madwa diel ni okosna tuwe jela ber puonjo respect in somehow weche ariyo ber serikal gi mu madhi gimoro adi mu wacho ni kik kuwe serikal betam ni kik kuwe omera nwageng'o nyuogo ni puonjo kaka wanyalo fadhi mifugo
Koro wapuonjo nyuogo kwa dwaka ot ngeti. Koro ki yudo nyuogo Titere ot. Ima kumos. Kendi gole chieng nikech ngede nyuogo ko ngede sababu ngede ka ngede yo lai. Nyuogo chandra nikech chieng wango koni ni sheria kwanza tunza chawa rudisha chawa kwenye nyumba kwenye sheria yako sala namba 5 mara moja afande saa mbele dhano putu wa kwenye nyuogo dwaka ot haraka. Kideko gi nyuogo to ka nyuogo to elweti mitoyo ka nyuogo thejore. Kidonjo en shida. Pole. Ne Nyasaye otimo na yore duto. Ma Muramba nodhi oloso kes na gi Dar es Salaam e kot maduong'. Muda matin, another 1 week again, I was called for my mention. Tapenyo to how comes? Anga mano setwene namba ni mano kona rito mane di kuona uniform and whatever mondo gola remain tera gi jojela. Jojela gino pogo remain gi dak mopogore. Mondo tera jela tango motimo kinde documents kana dhia gi kucho. Jodala wa piny mochama. Nagona Nyasaye kamano. Maramba notimo mono ma oloso kes na gi kucho ma okona ni mondo duoka tinga background duoka Kenya gola from a court mara moja kwa moja na gari ya serikali mpaka Devocation Park maana amri mwananchi niwe yatoka saka la boda koro kadok tade mang'eny madoko koro mano ok nachaka penji no timo na kamano no somna kana upia form samne form bira edo ka Maramba nondiko ni ochwe na bond ogola gi cash bill I think was cash bill ok migolo ng'ato chane cash bill bond maka na maki to umaki tabida tuwe ni koro kilal to ine wiya cha iluonge dong en free bond dong aparo en free bond no chulo na mar milion 11 ma Tanzania e wiye emano miyo gola bagras mondo achal ng'ama no opondo kolata magika faende na tena okete mokao moyeche ndio somna master kwa faili yako zote uwe kuanzia leo uko huru mahakama imekuachia nafasi na umepewa amri ya kurudi Kenya bila kuonekana baada ya siku 10 na ngapi siku 12 usionekana hapa Tanzania tena notina nakiwe na kabila doka kono na ndala paga leo ng'enyo uda doka manantia chok giga na manyo nikanyo adogi wuonwa gen notemo ng'anyo dala kulo ka babo pok otho notemo ng'anyo kan mo uso nyaka lo timo nade lope go nok nyalo gike kiwango manyalo biro mondo wara Tanzania mwisho yake ne okonyalo mago duto te koro na aduogo na biro Kenya koro makabiro Kenya aduogo kora riemba piko koro riemba piko dala gwasi but samana riemba piko ni nan gi weche ariyo mana sengo na Nyasaye kane je na koro tki gola ejela mano neno matimo malanya koro kachingo gola kan no ka oketno TV koro jiwe dunia ipako Yesu Kiswahili Kiswahili koro sadonji ya koro winyo mbele kajo ko dango na Yesu ni nada ni Nyasaye rutame kigola takwa ya wacho ni weche ni chinga kadok Kenya mana no mama wa takwa ni mondo tim na mwana mara wara wak mar winyo wachni to ruoth na werni ababiro paki mondo joneni ang'o kaka paki TV kaparo kama ni gola Nyasaye no wona mano duoka dalawa nabiro madonjo Kenya ka madhi nyaka dala gwasi gik naluwo na manga kae mana luwo na nyaka gwasi arimba piko muda malach matin katagora aduogo koro aparo mondo adog nyaka skul gi nigo toki ga kosakalo jaduong' bedo koro tuo yore baba oture kamano yware 2014 baba timo nade baba moto koro ka wuonwa nindo ma pok owara gik mana singo na Nyasaye kata timo alaga lakini pok otimruok nade pok owara koro ka gik 2014 wuonwa tok to wuonwa wada dhi yiko mondo yik wuonwa na dhi e Catholic mondo adhi adwar jo fada mondo dhi yik wuonwa fada no kona ni odwaro yik en siling 1,000 mondo dhi ochung' na yiko gech wuonwa ok en member mar kanisa makoko chulo 2,000 en 5,000 ne fuel 2,000 mar gari to gi 3,000 pesa jadolo mar monyalo chamo wach no ko gwedha nikech kipino be koro piny ne tek oganda mane wan go be wasauso satimo program al 20 nyola bosa lo mal 14 piny odhira kaka tin to an bende ng'ama nigi nani bi chap jal mosati nyaka rom samo make bwana mobedo japuonj ji ong'ina nigi sedi tano seche go in no an no
Uno ate wabiro nya Kenyatta ka oganda ma mapur dala kucho no wauso duto wedo no solo pesa no tamore odoko nindo Nyasaye okawe odhi koro father ni makoro meyo winjo ka Nyasaye tudo weche chunya ka wuotho poko wara kendo kanisa ok adhi kata kamano an gi singruok e chunya gi Nyasaye awinjo ko wach Nyasaye to kawinjo to nitie kaka dok nikech nitie kama aparo kama nogola koro father tamore awuotho nyaka Jayalo makoro gweng notamore jo mang'eny notamore biro ema yudo Jayalo moro miluongo ni Chieng' Wuod Majengo. Chieng' Wuod Majengo ne en ng'at mowar oleme kanisa mar Word of Life to kono wude iro in ng'ama ng'eyo Cliff ino kanyal tamora dhi ko janyuolni adhi go sime mondo akel jo kanisa wadhi chokore kanyo mondo waikni wuon adiende gibiro magitimo ik wuon maber ka gitieko to ne giloso chokruok mar abudu mar duogo mondo giyal ne giduogo ma giyalo kaka koro gitimo kisera nikech Nash luongo gi kama idhi chwoe kod nyaka idogi mito puotha cha boti koso ne giduogo tok duok gino pod ne ok arwako wach Nyasaye baba na ager gi wach Nyasaye na chunya to nie gi chengo lakini mondo adhiye otama ne pek moro nitie hallelujah amen koro giduogo dweche okalo 2014 dweche baboko to gimodo mara abiriyo waikri ma abiriyo kanyo okalo ma boro dwe moshiko dwe ma apar dwe ma apar gariyo atamara koro kana mo dwe ma apar gariyo to mama moro miluongo ni Akinyi Jija ma mino mbok mino seko debi kona ne clear nariembo ne apiko man chuor to kane wuda iro adwa ni chokruok wan go suna e piny Migori dala mat Dan Bishop Dan Ogot adwa ni mondo wadhi e chokruok no itera pesa di takoni to in ng'ama ma apiko chori ane matiyo ni dang' agoni pesa ne adwa chuni mondo ibed comfortable mondo itera adwa ni apay yes wawinjora koni mama idhi chulo 2,000 ngech adhi tieko ndalo chokruok ne adhi chokruok yakoro tich adek tich ang'wen tich abich ochako tich ang'wen tich abich nyongesa Jumapili otimo nade ogo ndalo agwera koni mama mano 4,000 odiochieng' koro jong' 1,000 awado ok anyal nikech apiko mara adhi goni fuel tabiro chuli siling 50,000 mano pesa ma miyi duogo chamo ot kata nyalo miyi go cash awenego iwe mahitaji mar ot ma ing'e ni koro asanyomba ne gidhako gisajombo 2011 iwinjo nyithindo basanyomba koro adhi luonga tero mama ni Migori e dala Ogot koro ka ndalo mokwongo chieng' mokwongo ok japiko ting'eyo kwasedo jogot wawe kanyo koro wago randa moro matin wago raundi to ka sa chiemo moromo to wadhi chiemo nikech chiemo bende ok adhi pesa nacha ok ajatiyo go hotel to ka kawuono Yesu oloso gik moko duto koro nachiemo kacha koro tich ang'wen ogo fwaya otieno piny oru tich abich ogo fwaya to ji be idhi batisi Jumapili gokinyi koro tich abich gotieno nyongesa gotieno mama ne wajadhi koro sama ngene jo ngini gimokero koro sama bandera yake Yesu sasa inapepe sababu sefia bwana sefia to koro wasefia ge jirani ge not to koro mama koro jongala Yesu ni bwana wasawuok wadok wadhi ng'iyo nyingwele moko man kuonde go babeni weka tede jikon giwacho no timore kabisa iyudo ka sawer eti makofi omera kanisa ngene gima kale ok en gima paro en gima kale kanisa active bana kiko gani ero kamano kuom wer mamit koro ne du piny ngene pastor wacho gi dwol mamuol ya hallelujah awinjo teko adwa ni koro bed piny oru mos wach biro ng'eya koro nyidwa mano to ok nyalore idwara ka sama tembea Yesu tembea chini tinde kayudo na tinde kayudo mana maora omera mangu dano piny omera mit ndi wana dot ya kuku mako nyite to kigo na sangwera bigelegele to koro jal ta chunga chani koro jubi jakoti jodo mana kunga dano sabe koro ne wadhi kamano koro chieng' tich ang'wen tich ang'wen tich abich ni gotieno to mama moro ema dekona ni bwana kijana ka wamene dot wabede desk mag nyithi skul ngech kombe bende tin ok wa skul mama oneme itimo marach in japiko dwari donji bedo gi ot kati bedo mana gi oko
kata bede katoki gire katoki lepi da bede giot kama jiti bedo ka rat diri ko kaka udongo ka utar kama ko benge suna be kau gimoro nyalo tuchi kata okono to kama ji ko nyuonge do nyuru bede gya ngo tabu nyoma man lo gibiro mera meta so ade bede kom karakiani mana ka uchi udi chienga majal cha dwaro me kona awi umara Yesu ka dwari ha eto kinyal nene wadwa anyisi nono were gi gima ngato bi nitie joma be dwaro modhi to ka Yesu man dwari to biro menyo yore duto te molo mane omiyo noluwo gi Yona e dier nam ere yes ok you can't okinyal na donjo ka bede kom upaka udala neno Yesu ogita gi keyboard bara keyboard no pod ne bele pod go nungu ma pod we pod omiel watema mano pod onding to wewe koro kare jari ne dwa nyasaye kare chiko ga trap no dhi ochiko na otegu ha maber omera we winj koro mama moro dwa aloka kucho ka dichuo joka jawuoyo ga kocha gi kode ka gicha koro wona ne koro wodo pako Yesu katie punda manyono chinda punda be nyono kare punda nyono chinda nade ma Yesu nyalo winj wegi chake koro pambio koro mama no wero bonge aluongo Yesu aluongo haleluya haleluya aluongo Yesu aluongo haleluya Yesu aluonge mochungo mamchien haleluya haleluya Paulo pake moya ojela mita winjo ni Paulo no pake moya ojela taparo kaka jalta no chwada gi bishop gi yue ha mama ni nini kocha mama ni buyo da igoni Paulo luonge moya ojela mita winjo to godo bego adiene gi pake matie punda be ngire tuye kama tawinjo ka otuwo tawinjo ko kwano gik manotimore to ama neno kochi gi sami wangi ukifunga macho inyalo neno gik mangibor sana tawinjo kaka gino aya mama ni wuoyo nade to mama to en ali lo wanga moda ng'e mbele to dhano bopo omre buye beduga luongo Yesu mero mari haleluya ingeni kata mandoto ka umelo ga melo nindi polo makodembe kopake ka mawan wawal ai iwo nade iwo nade abe pasa na matendo masero wawal kidige we wachi ningeri kata wat ko umelo ga melo kata kaka wanga kopake Yesu maber ma jalo biro oja biro ka obiro ka kibaje inde moro jalo moro ne tiyo mara ajuoga moro ne tiyo niluongo ne uma jaji uma nika no biro ot inde moro keto baba gene chon kaki minyo be jaji no sebiro ot jaji ne moko ni nego taya niko tutaka karibisha babu ya karibu omera gibiro ka gimoro gichwado ji ot ni muono no loso karo gino dio kwodo mati no chwade ya kutosa ni njao jina injao wazito wakubwa omera gimoro ka polo bubur negi chwade amen koro awinjo kama mane pako Nyasaye ai to mama ni wuoyo wapako Nyasaye pako no noketo make chunya nomiya chaka ayaye komantie asonge mar ariyo sodo mbele wach nyithindo gona koko ada winjo kodi omera we jalta chake yan ng'ata no yango gima tim oking'eyo to chako yalo kaka Satan noketo Paulo kod Sila make ni ne giwuotho kanyo mano chwoya ni mon go ne wuotho ni Paulo gi Sila gi ne wuotho ka giwuotho ni wuo nade ne wuotho nade ng'ato ne wuotho kaka madhi jalo ne wuo nade ingene be I contradict with my heart giweche mowacho ka with my ignorance hota koro kama lero omera mitungi koro yalo kaka jalo ni joka no opako ni dako moro ne wuotho ka goko ke nyimgi eng'egi ni jomune no biro go mago jotich Nyasaye ma malo chutho winj gi uru kare ni to Paulo fwenyo roho donjo ne to fwenyo koni ma jachien ni jachien marach ae kuom dako no mondo dhiyo ni jachien no ne kelo ne ohala ne ruodhi manotiyo
Omera mit mama jaduono dwa dundo kaka ng'ato nyalo kwamo. E dala nyalo kwamo. Olor ni tekia. Jechi nyalo temo mondo kete trap ma ting'e ni seche go dhako te bedo sapako kaka jalcha no bolo jalcha de jala tamba leo ka. Owado gino nodonjo kuoma. Noyal dala modiyo. Dala maonge gimoro. Dala maka dhako ochamore to pongo bede bungu nyuma achiel kogo maka. E kowuok e bako mi gonam. Dhako no beti nyaka winyo ng'e nikech ong'e ni kokalo tena bungu. Omera ting'e neno mama kaka dhi e kor bathogot koni gi beti. Tano suna. Ana dala suna bono jirondo. In suna lakini ineno picha madala. Dongi jal tawacho tano dala kaka mama dhi e kor gari winy to ng'e nikech mama kokalo bath ka jon malalo to nyaka wuo. Omolo. Kik ayo ni ng'olo yien makanyo go nikech mamwa nego maka gi tuo. Mane profession mara wana. Koro jalcha be chako yalo kucho ni dala nyalo kwamo to nitie Yesu. Guru Nyasaye jal mane kod teko manyalo reso dala no. Taparo to duogo tumo kamoro. Ni dala mondo nitie dala obed jagiti. Dala mano dhier. Mane Saulo timo kuwacho ni awa kane manyo mondo ter sanduk nikech sanduk no nego ji ni to sanduk dang watere kanga ni tere uru loka kubed kacha mwana ka gimoro onge kata ko nego bed gino bed onge gimoro onge kata nyithindo onge mano paya yo bindi ere kata to paya chana gi nono mano wero nyono wero wadi Omari eka napoka wach no noloya kod bura ma polo nogoya polo no tabiro penjo Nyasaye kama no ayo kagio kare Nyasaye nigi polo magoji to kweny no poka gimoro no chwade kom kama na bidi cha ni chwat bolo ka blind when I come back into my senses na yudo ka ne altar kucho leputi yet atimo everything gima nadong kana winjo nadong ka winjo ni Willy Pradi Santa Confire mane gima nanyalo winjo mano tiene na kende kusimbe di Jehova Winter Confire Pradi Santa na okanyal loke en doro koro awinjo kiyalo iwacho ni ndugu ni Nyasaye okonye oware kod teko maduong' kinyi mondo timne batiso owado notimna batiso apoya nonyume e pi koko okosomno kopunya no tera bagras nikech gicha nogore kuma gi teko maduong' the whole day the whole night otieno nyaka piny oru ne ok aneno teko manogocha ma ji noparo ni diponi koso alokora janeko nikech denda notho this right nyaka koni so there's only word that I repeated from saa achiel warruok otire saa adek nyaka piny oru nyaka kiny saa adek pod idhi pate talent asami teko mar pudho mano kapidho mano kende gima nawinjo if there's a sound speaking to asami teko mar pudho mano kapidho mano kende no batisa naduogo ne adonjo dala wakarwinyo ji nikech kadonjo dala takono mama ne adane mondo chok wuotre mojile neno gima obuok to kachako lemo to giche noluoro nowiro na notuja kaka iseno juogi nogik nowaya kadi cheli pap kogore kuma kamano talamo maena mawacho ok mano madwaro koro nobwogo nyuma tin jogweng' nokoyi anyuola nokoyi ni gino timore ngima but with me inside nodong' e sama notimore na kamano ka kuongo confess Nyasaye kuongo manifest kuoma e dalawa mondo ji obelieve ni nowara jodalawa nyaka minwa nodagi ni ok owara koro Nyasaye notimo ng'wono ber ne omiya teko mar noketo mich mar kuongo chango ng'ato ka ng'ama tuo tadhi koro nokelo mich e form of children nyithindo ne nyalo bedo lemo tugo apula dalawa to yuora ringo bi chiwo bai chunge bende lamo to kaketo kama to nyathi chango nalamo machango mano mich mano kuongo kode kuoma do gi sani to ok dang' ayambi gi sama wuoyo kod nolal iwinjo awacho na dia nikech atimo ne Yesu Kristo awinjo gi sani timo na olal mano mich mano kuongo miya mano an naparo ni Nyasaye ne mondo o confirm ne jodalawa ni en koda kod tich nowari kotieko mano to odhi
Achak kuro di kanisa matin. Kuro ibi Jayalo biro yalo na adesso matin adhi kanisa Jayalo biro yalo na chunye to podo otamo. Okadwa. Jagora mo kaka winjore no wan kaendi gi pasta iluongo ni pasta Wuod Airo. Wan kaendi wawinjo sigana matin. Kata kamano ing'ene kuma ji nitiere nyaka mor bede. Koro kik ipenjri ni yawa to wan serious to Omari gene duog keto jokes no. Wan be wan serious wawinjo story. En mane nitiere lak chogo makata mamudho matho nyaka ing'e. But ben jaki kona pile pile ni there is difference between ng'iro gi nyiero. Ng'ato nyalo ng'iro to gi nyiero. Kasto ng'ato nyalo nyiero. Koro wan wang'iro ang'ira tafadhali. Wang'iro nikech gima mit mit. Koro iwacho ni mich mokwongo donjo ni en mar chang mar nyathi. Nyasaye romi nyathi ka tuo to kadek go. Ne kadhi awuoyo kod kako Nyasaye changi biye teko. Bino ka wuo mino kalam kata mang'eny kaka ji lamo rabi kiango Anna biro taketa koni pio intu baracho sa uomo iseni luto teko loch no sababu msalaba enyingi Yesu baje Nazareth kisha mana kaka ne romi ateko mar lamo Nyasaye osechango. Koro kai me jiu chako buok. They come to confirm adidi kane oware. Okay sawa koro wadhi koro Jayalo biro ngalo uchieng' majengo ni man kawuono ene wuono morwake kuom wach Nyasaye odeso matin biro Jayalo koro chako kawa koro naero nikech adier ma Nyasaye mamon mating'o ane ngimana madongo yathina thum mimielo gi nyiri anoka mano min ong'eyo Nyasaye mipolo malo mama machungo sinagogi awacho adier an wer mane gwedhe makawinjo en wend Nyasaye chon radio mono tieni sayare inyalo ng'iyo sayare kone mana winje wende mar Munishi awinje wende mar Kiande wende mag Rosu Mano kokungo donjo mochako wero ni bebe gi nawero mago Nyasaye ne kela mich tayo wende go they were really blessing nawero gi kaka wende mar Kiande mag gine mag sayare mala mag Munishi sayare mala gi nawero gi in fact they were really blessing koro ang'amane owero koro kadonje kanisa chako wer ka ji wer amba donjo worship matin and with a quiet time Nyasaye alternate omiya mich mar translation mkalimani koro aloko wach ne Jayalo koro ng'ato kowacho gi kizungu iloko gi dholuo koro magi mane tuoya ka Nyasaye omiya mich koloko maya mich mar winji kaka Nyasaye is very funny kano maya mich mar chango nyithindo cha otire machielo okang'ino maya kata entie to oume it can be hold but it's still there maybe koro no olwado kabolo koro kamoro amora mawuothe e kor ndara nyako manotie miluongo ni Ojen nyar Orango kinde man wapon ne nyalo dwaro kaka wuojo matin nyalo gombo chuny nyalo tero ng'ato ne chunye to mondo asero bed kaka osiepa na manyako koro chieng' moro promise okino sawara sandi lakini gini pok otegno kuoma koro obiro wadhi romo kod nitie kawana ni moro wakoni madam ang' idwa romo ne kacha agoyo kodi mbaka 1 2 3 ji romo ga mano ok wach miriambo kata pastor romo gi jogo gi nyom Yesu pak nyaka bishop noromo kod jalcha noyude koro ojene kobiro to gini ne dwa loka bolo kamoro amana mana wuothe kayalo apimo kaka nyiewo majengo yalo taloko gi dholuo apimo kaka yalo naero Kiswahili oyalo gi dholuo yalo gi Kiswahili no yalo gi dholuo taloko gi koro kata wuotho to mana tich matiyo yana winyo ka gicha bire en gima ida ka juok kare mana janyuol ka kiko cha gicha inde ebo odire nodira makata achiko nyako romo tadi abete bungu ngene wiyo wili nyako chigiri bungu be sabo soromo mokalo matin at any time abruptly shikana pia omera an kore kaboko yalo ka Yesu uboyo Yesu alinena uyo kodi Yahudi kaongea na Wayahudi owacho ne giweche madongo kaongea maneno makubwa ere ng'ama ne nyalo fweny nana liwezi kugundu hata kuro mera gini nega ka kare madamu sabiro ya kingi ni janeko omera gini notu
Koro madam chubiro mana la kauda ka wuok ena mogo modo. Kinyi ko ni Netheo. O kanyal bedo chip ni wira. Ingama wuok nyaka na kama bed. Ijane ko ni mama. Gimora mogo de kuma ko chala mo kere weya an dano. Gigi nyalo mana da. Gigi nyalo gore kuom ng'ato. Nyalo gore kuom ng'ato. Kata kamano pod wanyalo no. Ibinyo. Ruch manyoro nyiego ka wuo ruchi. Wawuo masan. Santo ka wuo. Kose yudo ka pod wuo ng'ero. Ne akuyo Gikona ni kamini wuoyo gono mano menot kose. Macha ne mera dung'ini nyalo dura lakini mago to fire binyo. Wawacho ati mano hex sani. Okay. We didn't come together. Ne adware. Nikech nawuoyo kenda notamore. Mano why. Mano why. Mano. Dok why kata said. Koro gini kane adhi kanisa. Koro Jayalo chakona Airo. Noko kona. Neka Jayalo chung kacha mine moko mine loko. Koro mine kaka loko injili to ano ka gibag Kiswahili bichanda kitadira sapudura puda. Gicho pudie ko. Nikech ing'eni bende sinagogi kata kiyako ni dhi ikono ng'ato ne sedhi gino wabejo mowar go ni roho. Neno ka ng'ato sebiro ng'ene ng'ano biro wara. Ibinyo. Koro en kaka pudre cha. And the first time I tried that, pudra de kono ng'ani acha kaka microphone. Be okumwa yalo bana kido wane microphone kodo. Ndisa wadalo kuchogira pa mageti yalo. Kuisha maneno. Ora kama adonja da anakona na time perfect. Adoga bini piny. Yalo uda yiro kare nyalo. Kinyi duga ne. Koro kamano. Koro nodhi ogik. Aloko tawer. Koro wach loko gi wer ni Nyasaye nodhi otiyo koda kamano. Ma Jayalo mang'eny koro mad maya. Koro kadhi e chokruoge to nyaka Jayalo nyaka namba kijana bijan. Kech nadhi opuonja majengo nopuonja weche mang'eny. Kapok adonjo e lwet bishop miluongo Max Ogundo. Nopuonja kaka onego handle ji. I know how to behave. Makata kadonjo kaka kanayudo ukane kadok abiro kabako kutni. Momiyo bet ka samoro nyalo ng'iya ka wang' jolwora. Nikech kutni ni malo. Okon malo mama chon astiko degariyo. Koro iwinjo. Anyalo neutralize myself ma rhyme. Ma wuora magem nyaka pima kano kagimo atimora nono for me to pick something. Nadwaro gweth mondo ayud gweth kuom tiend Jayalo nikech wachana winjo ka ero sana. Koro Jayalo no era ni kelepe kucha ko wadhi kama adhi awer worship, I live in worship, then after worshiping to atimora nade. Adhi aloko. Koro Jayalo moro iluongo ni Bishop Maxwell Okanga noyuda gochieng. To kaka mer adani tera chokruok moro Tanzania. Adhi yalo to nok ing'e Kiswahili. Koro in kadhi to adana dhi kodi. Koro nyisa kaka idwaro jatim. To manyis ni program pa en kama an kod dhako gi nyithindo kaka dhano joka nyaka chiemo kanyala gi kamano baba. Koro ng'ina gimoro chien dwaro ma Nyasaye mondo otimne. Iwinjo. Kani bas ber kaka ber ne ruoth roho osafwenyona. Omiya 3,000 taweyo kaza to wadhi kode chokruok. Koro kaya mana yana adwa yudo kane Idok kumono maki. Ma koro gipiny kwana beri. Koro mata kubuto koro ginere kwana yoka dem kwana. Tanzania joluo makagi. Bwiri ka. Obwere ke bwana Siratika. Magi tok shida. Mago kodo gi panya rutu maonge dhiang' kate saro koloka in Awi. Koro wadonjo kanyo yalo. Koro kaka nadhino. Ema ne Bishop chowacho ni jomajeti Nyasaye. In ng'at Nyasaye. Nyasaye wili. Nikech ne wadhi e kongamano manoting'o Jayalo noluongo nyaka Jayalo mokono Kitengela nyaka jopuonj madongo. Omera gini koken gima owirni. To kata ibed mani somo en gi degree migomo kisungu machal gi mag PLO kata kin mako microphone owada noyo gima ng'ato wacho at a speed ma en bende o compete mondo ochalo ng'ama dhawo mondo ng'ato winji ka koro mar Nyasaye emo o interlink okure notamo jopuonj madongo aneno jopuonj manigi degree gima nyaka pak en japuonj mar class 4 nikech kisungu ni ber nyaka interlink interlink no wache gi mano gima nyaka yie to ben gi vocabulary ben gi present continuous tense Yakora mogi kaka in kanyo endo forward ka indiki Jayalo Wuod Airo is so amazing and ng'at ma yalo to at least omiyo wabe
warm up okete kete dry ng'ato nokona ni kata wach Nyasaye chwada dry ka gibiro Jumapili ok duogi idong kode kendi nyaka long ni waje obi kete kete dry idong kode koro idhi maber amen koro ne wa tieko kamano koro tok tieko no ema koro Bishop no Maxwell Rundo okawo jukumu na koro nonyisa it's only the man of God who advised me kane bwana according to your level chopo kanyo somo gichano ka Nyasaye dwa ting'i malo this what is in you ok en mari gini Nyasaye madwach Nyasaye kuomi gichudo ng'ama ok osomo maloko gini kaka iloke nyawadwa tek kata mena somo matimo nyaka titi chan gi kiang'o wan pi wan to kanyal loke Jayalo waluonge ni Jayalo en ono kuno ni Jayalo waluonge Jayalo nikech kuno sebedo itimo nade ichungo e pulpit ngeni Jayalo kinyi beda ngo Nyasaye mana kaka Nyasaye kawo ng'ato tero ng'ato noduoka e skul mondo adhi atim form 4 baba an ayaye form 1 third term kano ne adhi ajoin form 2 tadok nyaka form 4 direct iwinjo ka somo baba so mane gi D minus mane grade ma Nyasaye nomiya ok apande jomoko wacho ni akono ni an na fail ayudo D mano mari to in go mano mari an ok awuoyo shida koro ujalo duoka mondo adhi asom ma en mana chulo school fee iwe yae form 1 nyaka form 4 form 2 gi 3 akalo be ikalo no idhi ikalo sami dhi e form 4 mago ikalo gi moko na kia ni gini lesson media form 2 form 3 okay an kaka na ya kone to jalcho nyisa ne wadwa ada datakono baba to koro masabedo maduong' ni nyithinda bende ang' nadhi abede class gi nyithindo kata nyithinda bende luonga baba da bende timo sami wuod bondo wacho kacha ni Omari mos na Jayalo kone no lamna nyise ni olamna tich bagni ka amen sadaki kete namba na Sami Nyasaye ma wuon tich ang' na kwel ne gi mfano kaka Nyasaye wuon tich na miyo ji tich ang' na wach ne gi dongo kawuono wan kodi ka yes noduoka mondo adhi kana gike form 4 aneno ng'wono Nyasaye nadhi akono Libogo wuod Onjula mane en principal mane former is a retired teacher now was a former principal Kiembe secondary school nadhi I went myself to approach principal officer kwenye buon an ng'at maduong' an gi nyithindo dala to agoyo to narem nawuok e form 1 to pesa bende tin nikech jal ma ochiwre dwa konya ni ok ang'eyo capacity mara nyalo weya gi kure to nagombo ni ayud barua mar tich opanare atim nang'o ni dog yom gi form 2 either idog form 1 akonje pon kiwacho kirumo tanyalo winjo wano to kadhi tim mitakia mana tadhi kono kata japuonj be akoni chuoto wadhi chwano akia kwano koro gima tim adwaro mondo certificate mar dogo kisunga nyalo bedo matin si adi tanyalo temo koro mana ayud go Nyasaye ong'eyo miya thuolo adonje class 12 aenroll wada kaka iduog ni dwa kalo class form 1 idhi timo ng'a akoni miya japuonj wena an dhano to an makwayi dwe gini mara kata fail an madhi go dala kata kalo an madhi go dala konya nawuoyo gi japuonj gi dholuo kaka jawuoyo to japuonj no nonyisa ni go and do your will itim dwach ogaya janam musika wacho ni en sami wuoyo ni en ewi chonge amen Nyasaye mondo ogwedhi baba ogaya kama intie warruok biro timoreni kendo gik maonge ngimani Nyasaye mondo otemgi kod sani amen Yesu ma jawar koro idhi timo form 4 nadok form 4 ka duoko biro ayudo D minus gima notimore mapani another thing I confirm with my God is this one if sikul nadhi e dwe achiel nyalo dhi ndalo modong' nyathi tuo mar adhi go maka dhi nam adhi nyadiwa apiko moro bomiye mokethore bende wuon go return dhako bende an go mama gini bende onimo koro nanyalo dhi dichiel nadhi ako japuonj kabiro rwaka kineno ka onge ng'ani mana kelore kenda samoro anyalo dok kaka nabiro koro weya nyaka tim penj pesa mageno tabiro chiwo natimo kamano ma bende bishop ni chunye bende ndalogo matin chunye bende ochako kalo ni kijana is not serious koro japuonj moro nyiso deputy iluongo ni Mr. Gipudolo okono ni
Airo, you are going to fail. You are only the one person who's going to fail in this school. But then somehow one kick pain because indicate what you are going to pull us from top to bottom. It be do mean what It means ningecho kibisi cool, giminge beonge, kisungi minge adek gitu bido coin. Akonje punyo abro medo Kiswahili Airo gini beda. Abro choro. Sawa. Koro igoro kizungu at least ingade but ni meti ki Kiswahili mate nek beda I went at least koro ingi mwana nyalobe. Kaji ditimo penj na choko jopuonj na kono dipogo ngini gibe gine ayalo dire ngine ayani nyaka kanisa dala seche ani athi siku kanisa bishop cho sanyona nyaka dala kaja yalo gisna yale koro gweng gimuma mena na momba muma na ngiew mag emana chako go pudana kono nyaka na yalo koro gweng ma choko kanisa ma wedo members ma de pra ne wanji prare ma jadoro cho ya na kanisa koro na kono bishop miso jula ndibo an to sangad na bura de fel ma jopuonj makage okoena kata gimiko no nyithindo kaka dipuonji mbele okane to gimang'eyo ni nagombo ni mondo kapok watimo penj to ibag na lamo moro mitimo ne jo klas 8 cha iwe na mara gi jo sikundu ne kende adwa wuoyo kod Nyasaye nolosna thuolo okinyi sawa nyamo saa 4 nabedo penj gi nyithindo to nawacho ne jopuonj nakono an yano Yesu nowara suna e dalo Wuod mondo nyirong ka ok ang'eyo gotieno nogoya ka bunde gimomiyo nowara ni mang'eyo to nya winjo ka japuonj wacho ka niya an ema adhi duoko min biro chien adhi pia to ada singora gi Nyasaye duka to ka salam ni ruoth matiyo ne gi tienda ka wuotho ka kwa wuoche kur mier gi chiro kata wacha ongo kadhi nyami gi tienda gi nyathi mineno wasomo tungo mag diere moka piko osechotonwa ka ting'o nyathini gi sipikni neno gine absolutely tungno chot ne tabla e wi apiko ka ting'o nyathini gi sipika waridore wadhi kamoro god cha iluongo nang kamoro dhi god gorome njili gotieno akoni ruoth kaka ne dwa nega ne wach njili cha dangi we afelka ne gimondiki penj moset na robi mikelo gi mtoka ni dangi tudu ni afeli ni ko jopuonj go cha ka machalo takataka mbele nyithindo adwa lamo Nyasaye ka mar kech na somo ndiko iwi akoni kaka ne Nyasaye timo ne gima romre a chakruok odwa timo no maromre nyaka subsuta ninge kitie nyithindo mane uluongo ni subsuta school ni mariek ma yudo ma mok ka notim gin giyudo mana kia maonge nakono gi ni Nyasaye mar nditi mar lweny mar ono jabura an ka wuoyo kod nyithindo gi ok achayo gi jopuonj bo kajaro gi jopuonj gi dongo na gi puonja nondike gi sirikal chulo gi pesa mano mar gi tawacho ni wayudo gi redi machalo sikul ni pe from malo nyaka piny notim 2016 confirm malo nyaka piny D minus onge ng'ama noka onge ng'ama nodong nyaka an mana dong notim I confirm that with my God 2016 kiembe KCSE result confirm mano dong gima ne database ok en miriam idhi iro kanyinga Airo we failed from top to bottom D minus I confirm with my God mago gik mamano iwacho ni Jehova kuma koro chopeni wayud maram ma okelo sigu majino okelo sigu sana research noyudo ka Nairobi kamiki nokelo sigu sana ma wach ne jonyuol moko wach ni because kaka nalamo cha ka nyithindo odhi ka uda iro jajuok no hata ng'ani kaka yath ke otima ke ang'o weche mang'eny to Nyasaye ne jajuok mano go nonyiso na kanya tiyo wach ni yo ma jogi yanyigo ni uya maro koro nyaka shuta askari oduogo yudo noyudo dimena Kiembe secondary confirm 2016 KCSE result mana a confirm what ngufu Nyasaye kuoma awuok aya adok dala adhi tich atiyo Nyasaye matin koro asaye word of life ni geche Maxwell Okanga nokawa koro aonge mite koro adonjo Trinity Gospel Ministry kanisa ne watiyo kod Nyasaye kamano weche odhi kamano dhano kaka gimoko dunore dhano ndiko ka ondiki dhano en ringruok modak ni nyapo nyalo gombo nyalo chwanyore iwinjo kata mumu wacho miya kata
mana jong'ado wa kwani mag Nyasaye ne chwanyore. Mane wach manomiyo muwacho ni Daudi ne was counted as the best. Ng'ama ne jati Nyasaye mane tur nikech en nochwanyore ka ringre osajo to doko gocho ne Nyasaye ko Nyasaye wena an dhano orepent. Koro mane kama na gole wach mar dhano cha ka Daudi no an dhano dakiere utongo wang to ito to nitie kaka ditimna nade miwafu kod mwana mari ibi. Koro ne wachwanyore weche moko timore nade weche makete nade na wuok e Trinity na dhi kanisa mar iluongo ni word of power of salvation iboja kwa tanyo kama godini ruwe e piny Nyandiwa. Bende kanyo kaka Jayalo kanyo mane kona bedo confirmed kaka Jayalo official kuna yalo achung' kanisa moro ni Dhiwa wala kubuta atitu Nyasaye kuro na kako Yesu Airo Yesu adimbiye stayano njili joma tuo chango joma yodo maro iwaro Nyasaye timo ne kuro kae madhi to challenge achiel manomiyo awuok e kanisa no nitie gik miluongo ni church doctrines. The doctrines ok gin gik mane jiko but gin gik ma ng'ato loso kaka en wuon modwa gaba ngimane kata kaka ode. Koro ne giloso chik e kanisa ni chik margi ne giketo ni ok gigo keyboard. Keyboard en ja Satan. You know what no mano ko wada wuok no yie. Koro dare mondo donjo wach momiyo ng'ani ka. Iluongo ni yie. Ne giyie kendo gi believe ne ka ng'ato go thum gi keyboard to wer ni mano ng'amoko wan. Mago are doctrines of the church. Chik ma ng'ato wuone maketo. To ndiko to kondiki. Kata kikone som to ok obi yudo. Som na ka mondiki ni ka go thum e kanisa ma go keyboard to mana ja wakani. Ne giwacho ni gima miyo ni keyboard go keto tembea ni chini ko nyindi koro mano koro mi nodwoke dongo. Yason. Mano ne chikno awinjo ka pek na nigi chunya nosingone Nyasaye ni ka chingi timo na mama abiro paki abiro werni abiro timo nyingi malo to agombo ni wasiwinjo mane chamo chiemo ne ka atimo ne gik maber timo koro nomiyo ok abedo gi freedom in this church though nwa ogero foundation moko kwa bedo kamoro every step kamoro amora ma ng'ato dhiye nitie gik ma bedo built up in my life magero igero yie igero weche madongo luwore kaka wuotho kodi ng'eni kawuono mind makata jogo no biro go ka gwayaka to nitie gima ng'ane gidongo mawendo mabiro dong ko ostaka go in their mind koro na gigera weche kamano abe nadongo ni weche ne pod ayot e muma kabisa konago muna bedo motegno alam apuonjra alam roho mar Nyasaye odagi kuom aritro koro kanyo ema bede koro kano gik to no ka gidiga to chunya winjo kane tama tawacho ni gima datimo en ne nowacho ni katiendi emine no katire mach molewo koro kadang bed ni adwa bere ka tanyalo dhi chwanya jo Nyasaye gi ok owinjo ni weya na wuok but nokanyiso ni wuok na kono ni adonjo tich na motanyati na ko and my tich nago mondo keep distance from them mondo ayud vacuum mar tiyo ne Nyasaye kaka chunya dwaro bech maybe kana I was under captivity yes koro na abiro kono ni banana de muda mana panga ndio no corona diteno dia ka podana tiende kanyo diteno to first year to moko go buru yawa ne pap to dokana na ga piko na moro mar loan bajaj box 100 takono mana mino dani ng'eny gini na somo dala bang'e adwa mine nyaka narudi ok dwa chanda ok adwa ng'iyo kama adhi kama ang'eyo Nyasaye nitie koro natimo ne practice timo practice juma achiel aringa luoro sindo awinjo kaka alemo ndara gi tapiko bari ema mang'ach apika re makamako to speedometer kata e duka to kachop go Mama Lucy man to an gbe yani yar gembe kaka odwaro kama dwaro inyalo dhi ka wuok ka koni sana sama wan kani ka koni wadhi maber wadonjo maber gi sama mang'wa chim kapok pinyano mana lewa koro nakono mindana niya joga winjo ka kadhi Nairobi onge pesa oketo na kona wada monti Nairobi go yada go simu abedo dong Nyasaye wacho ni wuogi kik utim gimoro no katimo kata mbali no katimo kata kono wuoguru mondo kik utim kata mbali
mawuok makelo mtokni. Nawuok akoro mondo indong' tadhi Nairobi taduogo Omi. Japiko mina. Namina apiko no akungo luoro ma kawuok wadhi anindo Rongo kama ng'amo. Ka former minister niluongo ni minister ma niluongo ni Ochil. Rongo kama ng'amo. Rongo kama ng'amo. Ka former minister no mana nindo ng'amo. Chief connection man go no lemo. Na then dokany. So the following day awuok na kono Nyasaye Rongo ni adhi na tadhi ga to tinda kaka itene kaka chieng' michake duoka to kik iwe aduog mopogore kaka ne nitie gima ing'eyo gome ako ne Nairobi. Gima ne kelo Nairobi dongruok mag manyo weche kaka ji wer dala kuno ne nagombo dhi studio manawi nagombo yudo watalam mong'eyo go keyboard manyalo chunyo sagombo gik mang'eny to tama ni chamboni ko na wacho adhi Nairobi nabiro Nairobi gapiko go siling 3,000 kama nano go mae fare to mae chiemo to mae madhi pango go ngech nan kama dhi donjo mano gima nang'eyo. Nabiro ma Nyasaye norwaka Nairobi atimo na bla bla bla. Sama biro Nairobi chunya ne pek wach injili. Naneno ni akunga dwar kaka nyalo yuto mokwongo mondo ayud pesa mondo donje ministry. Koro ka donjo tagora jo kanisa miluongo ne Great Foundation gin Kiambu e bwo jakwath Omari. Koro kanyo mana timo dilemo. Koro gima Nyasaye otimo na chieng' madhi kono kadonjo ni pap pod an goyo akia gimoro amora dho Nairobi nasang'eyo kata kibiro nang'eyo but naonge awuoyo ng'eyo mawuoyo kaka ang'eyo. Koro kadonjo to kadhi donjo Kiambu to chieng' mayalo kadonjo Kiambu ni to jokaraka mane Jayalo montie ka ni Alphonse en wuod gweng' omena no waji nasewinjo ka ni Jayalo mdich wami platform yalo takoni Nairobi ka tura kia Kiswahili pek ang'eyo gi Yesu haleluya Yesu notim to uno jo kama go gino preach prosperity an mago kisomo goyo kadang ni alaya tadonje pa tako ruoth kaka ber mitim tago injili ni Kiambu gi Kiswahili mono gore pe no ngakoro laluongo jaloko ambe lok na uwe okulok na jidala do ngamba loko ni Yalo ma ji winjo. Yes. Mono gore pe kare Jayalo mono ni obulo na mono we engimana miyo Yesu ngimana miyo yama engimana miyo Yesu ngimana karo bedo piny ka be wan go yeka Kiambu ka Neni mos. nena to kotieko to terwa e room iluongo ni pastorate room kama koro nyarombo moro ma wendo nobiro koro iluonge kuro muketho go nyinge Jayalo ni Jayalo jodonge ni rochi ka ni biwo lalalo koro walalo ne kanyo en power room milosie ng'ato wanyano weakness kaka koro ng'ino wadwa ni koro kugude kanisa ne ok ong'eyo to donje e kanisa. The best thing we can't provoke him embele ji we need a special time to call him later to pidho ka ni chunya lor wako wach Nyasaye ni mangima to mae kaka en tim magi donge mana kaka tim koro room no ne koro room ni noterwa to luonga kaka pasta to kel ni moka ni mine moko to Jayalo moro kan Jayalo na winjo ka in gi wach mona gi nogi to molo ni koro gin go ka gi Jayalo koro mulo ne gi go mbaka kare gi pima to an bende ng'eni an aya kocha oro ka pod alieta yari ng'eni madala cha to pure ma iki madala cha to ae wuogi dhi in ng'a winji en ichome gi Yesu iwagi luong wargo idiot wa piyo ai satan puloi ai fire to gilwar piny ninje teko ayogi isiemo na gi musalaba koro chomo jogi Yesu ka omeda mon gi buko kethni kaka thuol Nyasaye tiyo kodgi Yesu loso kare lombo jatend Nyasaye temo nyiso jalweny toke ne ala nena akawo namba to kona gimitim an gi chokruok adwa ni danowa aneno Nyasaye moro adwa ni next Sunday in wende narwaki kore madhe kono. That is how God make my connection. Nyasaye tudo ji kamano. Koro kaya tabiro bedo ka to kapok onge that Sunday to mulo ni tracer over the phone mobiro nyaka oda dak njiri. Obiro nyaka oda. Ya ne maduong' fu wach madak kwalo ni. Nairobi ka injili bidonjo go cha opek. Pande weto gole oko. Gidhi sini ang'eyo. Nitie chunye modak ka gidhi sini. Bi adhi kanisa ne.
God is making a link. Bwana saman kane ngina nda dedi rot lat au ni mwana mwana. Tade yalo kamano tiko wisa mogi mi adi. Samoro mi adi. Nige chi mano kanisa ni. To bende magi minu mane you bless that one. Because mane ki wangu mwana mwana. Gimbege ni mahitaji. Kuru mi adek ni manga de yalo kamano. Atimo kamano for a while ka ugi mwana mwana yalo mega yalo mi adek. Mi adek dicha 1 week. Dako bingina sawa mogi tena na boka. Nitino be Nyasaye no gwedha ka nyuol ka kumunige dala wa ne nyuol onge. Ana kod ge bi seche gita. Ariyo mamoko be nana go mafa ni tiki be dala. Oda ul musane ge dana pata nige adake single room. Nige kwa neno. Wiyangi yako ne. Chuno ne mama ko nyal room godo kai wantia ot. Eni ka ko nyithindo kinyugo ko di skule ka wanyalo dhi ng'owa. Wayudo freedom mar dako ge chuo. Kuro ngima kalo kama. Nyasaye God make a connection. Tera dandora. Reaching dandora. Tacha ke ami papa timoneno omulo to korno kayalo tatimoneno to Nyasaye touch the spirit of a certain woman mi luongo ni Pamela ni gima ni winjo mama wacho ni mjani to Pamela ni winjo kaka timoneno natimo gani Pauline Nyaimbo Pauline Nyaimbo mano jirani ong'eyo Pamela wana koro katimone natimoneno makatimoneno to prone chuo to touch dhako to mana nigi Nyasaye ma jalo moting'o Nyasaye Nyale kata ji neno gima ma ji okawe ni ng'ani Nyasaye. To kane sawa. Wadhi aja kama to fuato mama chiega. To kosetieko ni miya namba Jayalo. To later she make a call. Ogocho tok dwedi. Jayalo miwa ndiki ka chalo kama to chika romo. Akoni akunga ataba na mokunga acho ne pana. Mama mane madang gona simu moro ko dandara nyo guluonga mino ga ng'eyo gitindo ka winjo gikari suka mami. So dipo ni mama ni oneno ka nya smart gech koti mena Roma en mani ite na madongo matin lakini koti Roma ga ka Yesu salosa altar to adagi kata eno ng'eyo yugo ng'e atimo neno tu na adagi I rejected for her call for the first katua akona pa chiega matin tin ni mama moro mama bedo kamine ga ng'eyo ngomo chako lwane gi simu nyane madandora ka ng'eyo kodwaro ko chika mondo rom ka Jayalo kucho nikech nopuonjo dinde ng'ama dhako kada wuoyo kodi ka biro sana yudo ka magi ne washirika ma kanisa ni tabira pastor ma wendo talombo wendo jalombo ga wang ngini sura madonjo ko wuono pogore makin ngata donjo ama donjo ko chuogne kata dhako do sa make wang rada gi osachwalore tap Jalo nengo kaka connection to chik mar warruok tamo wacho kaka Jayalo onego bene kada wuoyo gi ndugu men mar kanisa I communicate with him or through you and through a permission. Mana da nigeche ineme egero kume ineme kwaye ineme idoe kum Kristo. Anyalo donjo tawacho ne wach mamuke kuom. Koro nobedo mapek ng'at ngima. But later on na paro kaka dhano. Nasabedo ga kalamo ne Nyasaye kane wigo to kinye sapa gachiel ga mondo ga morning prayer. Taidho ga gorofa we ka nyithindo dak piny alamo weche adek alamo ne ngima dalawa talamo ne oda ne piny Nairobi to yuto aonge go okati aonge pesa kaka nyithindo nyalo chiemo dhi skul marwakre tek mago weche minyalo chuno ng'ato mondo mod sapa gachiel iwinjo ng'ama nigi pesa to ndo maber en onge shida obro nige chungeni en kama otimo program ne utino kodhi ndo kinyo weka kochiyo to doka cha saketi gi toothpaste gi everything onge shida konyalo mondo lamo jalo klamo wadwa to ng'ama nigi shida mabiro lamo nikech an apenjo Nyasaye yo monego kel nyiso ni communication mara bank mara en Nyasaye koka mondo lamo I have no any key kurna mondo ga lamo ruoth abiro piny Nairobi to gima ne timna miya ng'at ma nyalo konyo injili man kuoma kik alam kuna sika lemo kama chikolo koro dhako ni owuok odhi tweyo lamo fasting Common Prayer Center. To kodhi lamo kuo to Nyasaye wuoyo kode. Kone pok ong'eya pok waromo nikech she called me and I rejected her call. No waromo. Odhi lamo prayer center adiro nindo dala ka anindo jiru ka kech gi nyithindo nwang'iewo mandas mar 30 bob gi sukari. The very day I was having nana gi siling 100. Akodhi ng'iewo mandas mar 30 mafuta mar 30 gi sukari mar tedo cham. Kura nindo ka alamo Nyasaye guti na ywak kaka chandre Nairobi ninde box dier ot to dhako cha be ywak miyango to Nyasaye
chiemo ne dhako cha oda ni Jayalo nindo kech gi mandas gi nyithindo kendo ywak litne. To dhako cha gosime gokinyi ka piny oru kawuok awuotho kama nadhi owada momiyo ni Fredi Kotino engineer mine ma koro meche ki ang'one Awero nyaka to engineer Fredi Kotino. Koro en mana ka piny oru samoro ko gwa nong'o ta ludho kama gitya Awero dod adwene ang'o go baka chunya nyaka med gik moko mag miriambo kama ka ang'o miya gimoro adogo. Chunya nyaka dhi asifu kata puo. Weche moko machalo kamano. Koro nadhi madonjo kanyo. Sama wuok madhi to mama taluonga ng'ato goni simu idwa to kada utedo mama to pastor opaki Yesu konya men ya pastor Nyasaye onyisa kaka in nitie weche ma Nyasaye wuoyo kode ni Nyasaye osiemona ni kech ka chiegi kwaya chai chak mondo otedo go chai ing'eyo ne ma nyithindo mandas kende. Omero wado kata in ma wacho ni kama to nyime gima otimore to ng'ani be pok neno gino nyaka tachi. She really touched my spirit. Nago madoko nadhi aywak Nyasaye kom kago chomo Nyasaye kare moro mo en gi sababu. Na mama no kono ni kare gimitim bin gi fea manyalo chopi kama nta kone kaka mantie be in kanyo. To kana an kar lamo prayer center wan ji mang'eny watweyo but ne gari bi miyango nane gi 100 mano yudo ka mino dani mama ni ke uno stesi nduku stesi nyamo kambo jaro ga follow WhatsApp ni follow sana Facebook o mi 100 kone no ali mar gitendo gokinyi to wachini mama ka omiya ni ko ni miya moro an go ka to kone miya fa tan mama no kana de Nyasaye no chiko mama no wuotho na siling 1000 ATM ka pesa ATM atinga idho gari ng'eni komiya pesa tawinjo ka leko dwa maka matin pesa 5,000 no ing'eni para ni nada alaga 3,000 5,000 pok aneno nyaka nadonjo Nairobi. Koro atingo pesa ne gari ng'eni achalo bolo atingi kama adonjo gi pesa gari 5,000 ka baka lweta otama so ofuko ing'e gima chanda ni pod dhano gi aparo mana wacha chete ni pod ni mama ni dwa kawa mane gima ni pacha. Koro ka giko takuru chiegni metimo na biro pesa okay on the way ko gi adhi pesa so fuku ka sa gi choka koro wago na ido giche moko mag miyango aso pesa fuku ka sa gi choka ati jog de maya pesa so gini aso nyuma 5,000 ko buko to ka sa golo pesa chenye do kai ba go ni mama ti neno mi pesa 5,000 gimora temo an go mara chul pesa ni mondo pesa modong e bengi yo nyao ma rundi tino wacha ma chegwen mana do manyo malo kujo tikelo gamo lesikuma koro mano ko yudo to kombe nwakalo ko kamano toke no watudo gi mama ko biro communicate but atamra pod dok kuom to sa jala ni biani waro mondo watim na neno kaka ne Nyasaye wari mondo ang'e gewinjo ka Nyasaye runga ni oningo ititich Nyasaye koro atama nadhi magi bura noloye na romo kode mwatimore neno onyisa kaka en kaka romo gi Yesu timo na wuodhe Jayalo mosewuotho go amba timo neno kanisa masadhiye joma satiyogo jomoko ng'eyo jomoko ang'eyo mwisho noriwo kode jaduong' Wachara wuod Ong'ai mabe sani gichokruok e piny Nairobi kae jaduong' Wachara almost 100 years koro nwa kama mariwo kamano toke mano Nyasaye wang'uono mondo wayaw tich Nyasaye kod mamane. Jayalo kadwa nang'adi matin ing'eni isepimo sigandi ahinya kaka Nyasaye otimo ne gik madongo e ngimani ma in fact gik miwachogo endo en gima kata ka ng'ato winjo to omulo chuny ng'ato lakini koro gima penjo machanda kabisa nadhi through your social media tayudo ni ichak idhi mibedo nyaka jathum iwinjo ma nitie jok mang'eny miwero kaka injinia iwero Awero nyaka min oda iwero min odi koro Meja Dong Benjamin Gadhiru mo campaign kabisa gi MCS men go te mago an mana wero koro penjo thumbe pod gin e YouTube mari koso ni golo pok agolo gi but akano gi nakono tok ka dhano ng'eni kier nitie bang'e lweny nogoya tok ka wasechako tich Nyasaye gi mamani ma lweny ogoya kabisa mama Chechor nodhi motho ma weche bedo mang'eny
sama na kora wayaw kanisa ningini ko yaw kanisa kane bade teko jo dalaka but lweny nobiro mogo ya ka to kasalerne gi story kaka notimore kaka wagi kamano mane gidhi gitimo nade mowachalo joma koro gibula maloso 1 2 3 ne gidhi giweya dhano nyalo weyo ng'ato nyaka joma war nyalo weyo ng'ato nikech pek nyalo odi makata ng'ato war ng'ama ng'eno ok nyal weyo ng'ato ni Yesu wuod Nyasaye eto to kati pek manade to ng'ato ok nyalo weyo koro ne nodhi ma joka noweya Bernard Oga Ubi now actually watching live from Nigeria. Pass my greetings to man of God. Kaumos mar be iluongo ni Oga Bernard Obina. Yes, Nyasaye mondo ogwedhi. May God bless you wherever you are. Lweny nogoya, ka lweny osegoya ka lweny nogo ng'ato. Lweny manogoya en ni kadonjo wach Nyasaye nigi challenge. Obedo ga gi mzigo. Nikech if you recall very well, when ji nitie ma ji ong'eyo ma common kata nyithindo ong'eyo ni Yesu nopidho ji dhano 5,000 mochiemo e pap kod rech gi mkati. If you read that, then you bring it into senses. Yesu ne kod nyalo mar timo gimoro amora. Nikech ne kod nyalo mar loko mkati malokore, nyalo loko gik machalo kamano kaka notimogi. But the question is kata kopo ni koro in jat Nyasaye nyaka ipenjri. That is why omiyo pogruok ng'ama war ng'ama ok war nitie. No penjo joka ka jopuonjre mwacho ni jopuonjre ne mano penjo ruoth jogi dong koro osebedo ka odhiambo dhi ka koro chopo gichal jomodenyo kaka sano wan kana madenyo to be dang giyudie gimoro wagonygi mondo gidhi gitim nade gidhi gichiem. Nyiso ni dhano kare nyalo chiemo nyaka joma ne chokruoge Yesu nool kata wuod Airo dang yalo mana Yesu Nairobi tanyalo yalo madenyo iwinjo madwar chiemo ka Yesu nokonogi ni to be dang yudore dong mane gimondo Yesu openjo ni be dang yudore ng'ato yuka kata do wayud mkati kata rech kani gimoro minyalo loki tema joka kode nitie ng'ato wacho ni rech kata mkati. I want make you to bring that into sense. Ang'o momiyo Yesu was able to call food from heaven to come down. Ang'o momiyo nopenjo joma nika dang yudore. Nyiso niya support is something very important even in the kingdom of God. Kata mana the men of God who has gone further, was at a high level, there is a support. Let me ask you, for example, sane kaka nani ma Pastor Ezekiel in Mombasa. Pastor Ezekiel. A popular pastor now. A man of God. Yeah, I know him. A lot is doing. But it is through the favor of God. And remember, mana chako nikunia, ni ng'ato, Nyasaye moda kapanda, oda kum Nyasaye menen. God has to bless you, and even if I'm praying for you, Allah mo Nyasaye ogwedhi, mondo timore nade, mondo gweth ma Nyasaye ogwedhi gocha, obed kaka yuso kata yuto kata teko mar sero gima timo. Emomiyo, ji wacho ga ni most of people wacho ni lama Nyasaye Omari kata dang wabed ot ka malam Nyasaye kata marope te meja ka jok moko wargi kata joma war ya oko ma johenwa mwachako dom laba saba tere ka bo ngo lai tai ngili proba ka ngo te to ne dika giko de to ni Nyasaye alwaro milion 10 ka sane ka wapogo ni motuch gi oturu ka mano onge gima ng'eyo ni Yesu digolo mana ng'ama nyoka pesa karuto to chuno ng'ano kelo pesa milion to donjo ka aso chini Nyasaye duoko lambwa. It cannot happen if it is not through a visible God. That is why it says, invisible God who liveth in the life of visible God, who is you and me. Now this is where other people, most of men of God, they know the reality, but they hide. Wanajificha, hawataki kuambia watu kweli that I want to pray for you. Mundo Nyasaye odi ogwedhi, aeto, gweth ma Nyasaye ogwedhi, tigo, igwedhago. Emane momiyo, Nyasaye kono Musa. Ni Musa kon jo-Israel ni puothe ma cham ngano ma gikayo e puothegi mondo gikel kar dolo iwinjo to in ema gitim misango nikech in e Nyasaye manie diergi. Amen. Dak ne Nyasaye kon Musa ni chok gigo to tiyo gunia to dirna kata imi
ngana ne Arun marwet ko ngaso kela malo stu. Why? Koro adieri nitiere monge to mislead ji, and this is why joyalo mang'eny moting'o wach Nyasaye obedo folded somewhere. Ok negi ka gimoro migeche. Joka neno mana mare. So a time come, Nyasaye omiya ministry an gi kanisa. Lwenjo goya, joyalo reject, mara Wuod Airo kel sadaki chamana ken Nairobi. What they want after kaka sebujiri kata ne yawo kanisa to gichako lweny. Koro lweny winji kama lweny biro wado. An be dan adak mana Nairobi, ayalo Yesu. Nyasaye no makayala alamo Omari ni yonge tich. Iwinjo. To Nyasaye obe mi tich industrial area. Ichamo sana. An donga oninga chiemo kuom. Nigicho ondiki. Nine giti to gikelo achiel mar 10 hekalu mar Jehova Nyasaye kuom jodolo magen wan kaka an. Emi Jayalo mono wacho ni en mission ni ei en ok kikore ni mission donga. Ni water pesa mission mana mission nan go ka. Mission no ningo ngato bed go ka. Ningeche even them the problem with them is one. Adiri madu. Kapok aduoko kamimpenye mar thom jego na goto. Koro ma makele clarification so that you understand. The reason why I reach to ma gik miko anyalo go nyaka wan. Nabedo gi pek ka koro attitude Nyasaye. To Nyasaye omiya bundu mo matin jogi Nyasaye oket lwetgi. Nyasaye mi ng'ato kateri kotera kawuono dandora to keta kanya gi jogi Nyasaye momiya. Nyasaye moketo gi e lweta. Koro ayalo attitude Nyasaye but Nyasaye obedo mapek. Support onge. Me an ahero kanisa moko gi because they speak the truth. Gini koni wan wawinjore kod wadhi chuli pesa kama dhi yalo wach kanyo odi wachulo chiemo mi mano fine mako timna to kata nadhi nige chapter on abiro dhi why skiza Omari owacha diri kata koponi wayalo kata kadok yalo tawach ni adi iwinjo dango kanyale yalo kan gi kech ni anatinga tinga momani ngeni inde moko Jayalo moro ne osiko ne chiege ni ana aonge pesa tatiyo tich Nyasaye. Koro ne giywara ga gidako. Mano was a true story. Ne ana dhi tich Nyasaye. Koduogo mama titeda ngo obiro bielo. Koro chieng' moro dhako cho rite. Rite ita ber. To kone dong gidhi tich iduogo. Idhi yalo. Mama nyaja moko ang'o mete chiemo chiek maber. Aloso duto. Ber bile mos gi wedu be chiemo. Alalo. Amen. Koro dichuok cha go mbaka ka Yesu tiyo. Nyasaye alosa an yie ngene itimo neno nyaka mag Maria bokore medo kanyo an Yesu ni mongi neno kata oda adagi kwe neno kata dako ka ok Nyasaye de koro kadagi mo ji mang'eny mamond go sagingo an Yesu mogi da Yesu ne mapidha oda ka dako je beruge jikoni koni kawuono Yesu da pidho dako ma obara agulu papa Omari dong wach malich miwa koro dako cha sachiemo gi to kone ne mama tudonge wendo ni dwadhi jali wadadi mondo walam lamo mugi oweno gweth ka gecho wach ni ne gwethwa ka gidonjo kendo ka giwuok to macha be jako seyo yamo mata aluoro Nyasaye ma dicho macha ni alaloya ni ugweth mana wadno korwako tuko kitu nade uten buch tipo koko rwako tuko kikwe udoga winjeke ka Nyasaye manyiso ni rweko tiende ne ng'ano nyaka miye at least pimori modo at least you be comfortable yes koro kata ka wugi Nyasaye kod wuothi bi jasiemo ne mesa kone kama gigi oa magi mede mondo kiny ka duogo tayud mang'eny moloyo kawuono pesa kichwa tan maracha aloloya amen awabiro wuoyo ai ng'e gimiwacho tambe yange en kora kod manyiso ni ambo ni be kama yana kaka koro mama ni dichuok chorit to koko chiemo oseikore kik uluor atok ni kel tok mama cha de anyra gi sufria gi bakul gi hot pot kare mama ni jachien mama ni hata kene jachien kene Nyasaye kata wang mokon asaya lakini kuda ke pogo ni ena mama ni nodhi okawo mombo jaduong' ni marati emo orwake sufria gi pi emo chwako ogon ka achwako wa Jehova gima ng'ato apenjo wadwa kidhi tich tiduogo no gibitiyo cha dikelo iwinjo nokelo muma ewi mesa okoni atokuru jodara ke kuluor chiemo go ng'eyo kapara ka ngutiemgi nige wach mema ka ng'eny cham
chamo Jehova. Iwinjo Jayalo. We wach ni kon machwara. To en Jayalo wadi. Osiko mana koduogo no dhi tich Nyasaye. Koro an no tich Nyasaye motiyo mokelo ot ka en wach Nyasaye. Emate. Chamo Jehova. Cham. Utimo nang'o? Chamo Nyasaye. Jalchano wach yalo gi kanyo. Hallelujah. Amen. The fact of the matter is this. As much as you are preaching, you have also to sustain yourself. And it is written. In the first Timothy, in the book of Timothy, obedo written very clear. Nia, kanga to do bedo Jayalo. Kata jachung mara kanisa. Kata jakwath, kata japuonj. Qualifications gi nyaka obedo go. Mokwongo, nyaka obedo ng'at ma jadak achiel. Obedo ng'ama ohero rwako welo. Obedo ng'at moloyo paro. Omera bibi. Ing'e loyo paro. Nyiso ni you should first of all sustain your family, your house to be comfortable. Is when you spread it out to people. How will you? One. Kadako goya ot. Tabiro kumi tayo kachigi goyi. Hanyalo tedo. Dakony. Animal wenyola. Dabi atego nade. Ok nyalore. Kore mo mocho ne ngato nyaka kuongo lango. Iwinjo. To Jayalo yo tich Nyasaye makawuono mayalo Yesu wuod Nyasaye mangima are really rejected. Why? Igogi nyaka jomo ne miyalo ne gibi sendo lokore go nyaka Jayalo. Nikech ng'ato siko Omari ngini kata mana sani mato gimo kada wuon. Ka iro kanisa moro maduong' ma geche chunga dot to ne opangi dokta no ka tok gigo to osal denjo kode ka wan ka to wan ayeto basa. Donga dia nikech kanya kama kwa ndo angeni ching Sunday ko ratiba mara de chamo. Nyaka nyitende kanisa mineno go sani. Iwinjo. Nikech ni miyalo na ginia. An kod Yesu ma wuon pesa. Ng'ama nego. Dong ing'eni kabiro kuome to expectation mara en ni adhi kuom Omari ma wuon pesa. Omari ang'eni ka ng'olamo na to pesa dhi biro. Ai dhi miya kata ong'eyo kama odhi kod Nyasaye dhi golna pesa. Nyasaye to jamwandu. En kod gik moko duto. To in ionge kod. Onge gimoremo to saminyo no. Ing'eni ndalo moko madhi yalo gola gud miginda jaduong' ma Nyasaye go mang'eny. Wadonjo od baba moro. To nwarwakore ma ok ber. Nikech rem. Nyasaye to ating'o lakini wuoche. Ok nyal. Koro kata kaka dang nyalo wuoche dot nikech socks boy ye. Koro chunyi donjo gi wuoche chaf nikech beta wuoche ne koleng'ore ji wacho sama mane wuoche mar pur. Ne wadonjo od mama to wayalo ka. Mama, wakelo Yesu mangima. Wuon mwandu duto. Yesu winye kuome ting'eni ng'ama wuoyi kuti wanyono wi kapet. To mera sikiri mane ot. To kom mabede. Ok owath kata lepo bedo kanyo. Koro mama nong'e wato Yesu. Omena makana Yesu nyama. Iwinjo Nyasaye biro loko ngimani. Nyasaye biro loko ngimani. Inde ong'iyo to ko tiko to ko ya Yesu to timo lakini neno ni mondo un mundo chak kodo ni nikech kit kaka warwako. Jehova to nyalo. But ochake kodu. They're somehow very sad. And these are the problems that the men of God are passing. So I'm not like the way Allah watch my baby, model you want to walk. You will. An korka kora to ng'eni Nyasaye nyalo. Yes. Kenda yie. Nyasaye nyalo. But ochake kodu. Ochak kodu. Jayalo. To kapok wadhi mabor, nagombo ni kwa. To akonyo gi lewni moko kata wuoch moko ni ka urwako loki mondo kudonjo ot machielo. To Nyasaye chuno nere. Nwadhi yalo koso nwadhi kuong'o. Tapenji kane ok wakuong'o odno nikech wach Nyasaye nyisowa gino. Ipani be pod wawuoyo gi Nyasaye the same direction mowuoyo. Nwaloko. Koro wawuoyo upside down. To kata ka wawuok, do you think ni we bless this house? Onge no blessing moya kanyo. No. Wadhi gi buch tiendwa te. Onge man watemo. Kuro Nikech ng'ato ok ne teko mar Nyasaye kuom. to dongo kone nikech kata in ng'awo da yalo no wadwa. Ok nere. TV be neno ming'eng matin nikech onge. Nikech my situation ma iyalo kisetieko wach kanisa isego kata ma Yesu nyalo. Yesu nigi teko duto. To toke no kiwuok to ndugu
Omari Nash yan Nyasaye kitim mwane na miario moro kanya kon go dada ndi chandro odhi alalo imi kata weche na moko nitie kaka Nyasaye arito pesa moko kuom Nyasaye Nyasaye dhi timo ngono ng'at moro man gi shilling moro 1,000 kanyo baba konya go alogo shida ni abuna kaka tim alalo amen ibinjo ingene ng'ama ne yalone mane sami hope miteko misa kichodo misa cha ni Nyasachwa nigi teko oningo ne teko no kochakore kuom koro mae gimo sahenyo jo kanisa mate emomiyo ka jomoko Jayalo moko noseparo and let me tell you ji ringo dhi e kanise madongo nikech samoro ng'ato nochako kanisa he had a call samoro ne ng'ama nigi chandruok kanotiyo kata Kenya Power kata samoro ne police samoro ne kata manager en gi pesa ne moro matin Nyasaye noketa kawo iwinjo koro no tuo make bur moro nokuode kata chandruok dhako noweye oyudo Jayalo moro yalo ne Yesu to koseyalo ne Yesu to Nyasaye obedo Nyasaye ochango yudo konyruok to koni baba in koro iwinjo tine Nyasaye iwinjo to nikech en gi pesa onyalo ng'iewo plot onyalo ng'iewo gari onyalo sponsor nyithindo dhano kodonjo kanisa nikech pesa cha nitie iwinjo koro kanisa man ana dhi e kanisa nikech keyboard nitie member duto ma kodwong kore to moningo ot tadore piny nikech pesa ne nitie kacha man odonjo go gini oyude ka en go ng'ano pogore gi an manyaya Nairobi abiro mabiga piko tabiro chako yalo Nairobi ionge go ana onge go ipar dande futa magolo ji daya ni san magolo ji kata madadora kakelo kayole kanisa ok nyalre Yesu tano ok ne aonge Nyasaye lakini in your perspective way physical outlook kinera kata kale timo ni koro pimo gi bishop Gitonga gen koro gi wach bag nyathiri jane kuma wira omera wira chi yala ni yala makiare we ujiju we ukona ni ang'o mai so that is how people are seeing mana kaka jita omiyo wach Nyasaye nyalo miyo gi kod ng'at ma Nyasaye owiro weche aina nyalo go mana kaka nawacho ni dhano nyalo jony nyalo chwanyore depone mae mono miyo yudo ng'ato moyie bi pesa wacho ni nikech Nyasaye to an go pesa ni wakawa kata dhi engineer nawacho ni kono ma ja studio ni ati gona wa ko ja studio bong'eyo jagolo ni ga kwento gospel lende moro mu jago mimielo oangla di na there specifically akunga temo na jogo na kono ne yawanyaro yuni chwarni nega kaka dak rach kata Jayalo nikech nogi kama koro nyaka nyithi kanisa bire od jati Nyasaye they come to expect expectation gibiro expect gingeni Jayalo nikech Omari gima wacho kani ewi altar opogore gi maka gike dhoto giromo iwi ya pana jati Nyasaye ni mondo koro chuno nyaka nyathi kanisa maine ma Nyasaye omiyi teko miwir mar keto lweti kuomi kore moloko yalo ingene bwana benji ka nyathi kanisa obire odi to yudo ka mattress in single room to mattress miketo katin to kom moro mag plastic amin gari ma bin achiel nosaturo konchiel okuogi wag ring to katin moro ma bende moleno mabe luoko to kech sabuni gi samoro shida emantie to odni bende kore ka nobody decorated red carpet when president do wuotho nyiso ni onege chwarni tap ka chwarni chende iwinjo isena demarcation mag chwarni kane ot to chwarni poko cham to chwarni to poko cham koro kata manini kaka donjo odi kani kibiri gik kanyo tiyudo oda ko be decorated kamano dangi chaki dogi kuongi ng'iyo kaka chalo gi kama ne watie kodi gi kama ti ing'eni buko mana gwene kono wado oda na buko kodi iwinjo wala ok dak kama ok adona were gi dak kama ochaka koro nyathi kanisa duogo yalo ne Jayalo iwinjo kae kama wito trust shida en niya dhano ji mang'eny tinegi emomiyo ahero din moro ni ka ni oria mar Islam do Nyasaye magilamo to Nyasachwa mangima lakini giloso gik moko ni yie mamiyo there seem to be people kendo apane that kingdom kada en kingdom moro manyalo exist manyalo chiwo ngima mosik negative most of them
nyalo donjo e polo direct kata ginyalo lokore mondo giduogi lam Nyasaye nikech oria ok en ng'ama nyalo gik kuom oria wadgi mondo kane chandruok moko kawo burden no gi sano iwinjo ok onyalo weyo koro jowa challenge mogino mana kora awacho ni gima notimore kuoma momiyo nawero nadhi gi kayalo Yesu an gi Nyasaye mangima nyalo yalo ne ng'ato bed ayalo ne gima gero tich ji mang'eny yudo tich e lweta ka Nyasaye otiyo godo koda ok ni an mana miyo gi anaonge ngufu but nakwayo an jaote nioro Musa Diego tiwuonwa gi Nyasaye Diego tiwuonwa gi Nyasaye must be somebody nyaka an mawuoyo kan an bende nitie ng'ama ng'eyo ni kadwa wacho mota akonje dolo Yesu pake lweny ma kama chanda tim na ng'wono lamna e Nyasaye nyiso niya nitie rank medhi go ka Nyasaye ok en kaka ng'ato nyalo yangore kipatni koro neugi kama an kod kanisa wayalo gi mama ni bende osetemo timo ndi gi matin ma Nyasaye omiye ng'wono mar tich Nyasaye nomiyo Pamela Nyarweng Nyasaye ma gwedho ji mondo gidhode opar kothe kik chieng' moro tij chadi ka gimipono le manyalo dong' e dala ng'ato chieng' moro dong' e dala dhako kuom tich mar Nyasaye mamiyo Nyasaye amen koro osetem asago sime ne joyalo ya jolweny gini tere chung ruoth chunge ka to ok usire ya ok usire omera baba gini sira wach Nyasaye sira ok ipar Harun gi Musa gini ka gini e papo gigore gi jo-Filistia lwenyo moko orio John otimo koni Musa kotimo kama to joka tho mumwacho ni githo yokre kodani dhano tho ruba but lwedo umero timo to kodwoko piny inego jo Israel sikwadha ni Harun gi wachna pana nitie gimoro kuom Musa wadeyane gimbe gitimo e dayo mana gini pek ke luki di iteno bwana kawuono in kiwachone Jayalo sami donjo kuom kaka donjo sani nyalo wacho wach kama mak tim Nyasaye tedro mondo wamake wakony ng'acha kare ngima en gi wach nikech nyiro mana koda poja tikia gima an koro sama wach ma wacho ka Nyasaye nyalo tiyo gi wach achiel to ok ochung' ng'acha dwaro mondo wakel ne machiegni sawa lakini for a while adhi jonyi iwinjo inyalo gombo wuodha koro mano gima timore ng'ato nyalo chako ng'one matin owinjo ka pek Jayalo nya chung' ne akawo ne chulo ne ot ochulo ducha det ya Jayalo go ka dogo yalo Nyasaye no ni kanyo Nyasaye olami Nyasaye okileng machielo mondo chul ne ot ya ba lewni be asang'eyo nyaka chata no kata loko kachielo kene musiko mako ka twago ni rita yawo ni Nyasaye kwa nan man aore tich Yalo osemane Nyasaye osejo tadieri in bende koro ka duoge go e ng'oro koni kata ke Jayalo Nyasaye nitie ang'eyo okia an gi Nyasaye kaka no mor ng'eni weche lokore an gi Nyasaye omor kiko par ni koro ni minyo twago na koti ji osewuoyo be kik ng'ato wuone Jayalo ni ok iwuo they are human being like you at a time kare ka gin ok ginyal wuoyo dongo gike thuolo ma gimbe gidwokro gilalre weche maguti yes koro ma lweny no goya pek no adeny nyalo tim no ne timo anyalo remi kata kuom jomoko joma ni giri kuom gigi challenge ma gin go gimbe they are just expecting mana mari cha matin ma in go cha opak ruoth jalweny to kanisa dhi nade Nairobi owada to duweni nyok wan achiel mar 10 kosi iwe kele mise to samo wani wa achiel mar 10 ni sawa ok adagi ondiki ni mondo tim kamano lweto chop kuom jodolo magu mondo migi med gwedo ni sawa to sama en kana wadwa kata in mondo dhi kung'ike kama ichuoe imba achiel kuom 10 ni pod ok ochopo pod en aina bor omena pok ochopo 10 pod en abiri otin ma samoro ambe chaka dia medo ga koro kochopo kata chiko iwi to edwane koro ni be kokitero ni abande ga igere edwar achiel kuom 10 achiel kuom 10 mo dwaro pok ochopo pod en abor tamba dwaro gi kata chiko gi nus akonyra gi bo chiko nuso dia gulu para kane ya do dara chia se bara parte ato ke carga borok carga koro mai di matilo challenge ningeche kata dange ringe di kuomgi tunge konyo gi nyalo
gene gidwari gidich mana kodi nia sani wakana wakomba ndugu ni kobiro nyendo wakene bene video nia jalo monti mana jetinye sawa na era kabisa nego na sime no wana sime mana kane an product mare samana dia kanisa ogene kanga deta gola chel mara para gol sadaka atem 1 2 3 ivinyo ko magi challenges majogi yudo jotich Nyasaye mayudo jotich Nyasaye matino machalo kaka wan gin guda iro kama ivinyo kada no lemo ka be wan gi ap kame to ngabana to kwani ni dia ka di legri ko nyoli di beje duri chedalan ndio chini Nyasaye kitero hapana nitie ap kame nitie romruok mare ni ya de yani kaka ningo bedne kaka kawi kaka neni kaka ninga treat warom kan galo pachiel kata ka jabo kuon okene ka sida mono nitie ma jo yalo timoga ni gin ni ka gichokore to kosetiek misa to onego gweno tuon to nyithind kanisa to keto gomena ni gini ni wo mena goro ga ngwen jing'eny ang'o ma mondo ji chielo mena ni te mondo chama nyaka un ang idhi cham gweno koro giteto gweno ne maduong' mara bakunde wiwu kane ogenge pasi ya dinyo dolo alalo amen ibi koro magi makelo chandruok ne ji mane momiyo shida magina go ibi shida magina go jok ma miyo wach Nyasaye gore piny upcoming artists not upcoming preachers men of God they don't motivate them in a condition manyalo miyo chopi gin gidwa mana niya ka in Omari kama gisiko mana niya Omari no neni garben pa Nyasaye te gabu iwinjo tich mene tiyo no tiya umonde kanisa ya kombe upango gik moko ugo keyboard weru waku uchoko sadaka uchoko usande ko sare kwale jadolo Nyasaye mapinga maji kapana okele kawuno no msema baba Nyasaye mdo baba iwinjo okodo timie kata mia ngama ero ini achiel no jidulo tok domiti to hate kata mana niya jalwen Roma pare kwana beach mia beach nyako kitie yo ko Nyasaye mdo never Roma par kita kanyo ne mak monda gwidi ase ka ochiwo ni kuminyi ni kaona ne bogre koro ni sawa gima na kelo disagreement gi jogi wadu mano mi lwenye ogo mani ngine kora abu ni into deep gima na kelo disagreement mamiyo samoro adong kenda tung akun anyalo sungora gi Nyasaye tang'eyo Yesu memorita anyalo sungo Nyasaye no kiyama wuon na penjo yuti Nyasaye jalwen uwero mana magu kende usiko niya wadwa ni wakony Nyasaye wane chel ma par sadaka ke ministry kelo magi ni mondo kony nyithind kiye mon liete tingeni e kanisa ka nitie mondo liete kanisa ka nitie nyithind kiye mabedo konywa omara sadaka tichoko e gato ega ibinyo achel ma par e gato ega mari nas musiku to kata mondo yude niya ne yalo wach niya ni dweni wan gi sadaka tithe osoromo 20,000 osoromo 10,000 mondo e kanisa waka adwa no miya nyithinda beach ma nyithi kiye wadhi chulo school fee adwa no miya mon lita ariyo mondo mongo next sadaka tithe ngiri mochoki wadwa ni mondo wane kaka mongo nyalo yudo go ohala kata gitim mondo gichung mondo gichiem kik gikwech ngama pidho gi Yesu chur mondo kiye Yesu no en nga gimi kelo modonje kan hekalu e moningo tinege omera gi kawo te nyaka mar dhako machilene puro kasman ya mama iwinjo ingeni ubilo ini sida timna neno tichni gi Nyasaye chalo nade achiel mar apar bi chiwo e dweni be nyigo to dhako to chiliel machamo onindo nyaka kake dhako nindo nyaka kech dhako dhi olo nyaka pesa e chama mar gumo ke Jayalo mondo gwedho to Jayalo ni samoro migwedho ni oko reflect ba mondo go e kwano back ni ma koro magi gik momiyo denominations baranga koro ini neno gini iwacho ne ha bwana ana dhi wangla nano niya at a certain point kara nyaka an achalo ng'ama wuondo Nyasaye by that time iwinja nana achalo ng'ama gichiro ka ministry matiye all these things what ok wuog maber how do we bless the name of God
wane madango be ni koro rock to otwagna utera isi ni otwagna kodo utera ke puro otwagna koro kawacho ni tera lakini awacho ni mana example ana wiji utera isi otwagna kode o Jayalo in kako ni jano ni gari nyakiringo kia ngo pambasa utera chamo gweno kuku kia ngo okela budget oda to nyathi kich hivi adiri mantie kata dembe ni okinya choko mekeja mzima lakini kanisa nitie to kata chiel mosa kawi Jackson wacho ni awanya sai makata kile mtu kwa an kanisa na kai ng'eyo matin mikelo kuom joge mage miane to nyango nyathine nyathine achungo ruoth onge Jayalo wadgi yalo mayal Yesu ma ingere nyalo yalo Yesu donji makoni paro kaka denyo gi chandruok gi onge gi bi kore donjo ko konyi gi kare piwangi chwer to iduogi paro mana kaka ng'ano setimini marach ni amagi to makaka chana marit ng'ani iwinjo ma chandruok manomiyo pek nodonjo makono minoda nyara timo neno mar Nyasaye maduong' awinjo ka condition mantie omera mar kich oroma yalo tayalo sut kago kama kiromo kod street ka chako pako ai mara mon pako matiyo to tideny omera to mera kanga do samo 70 mo nako pin ko wala chako ramo jirani nyiero awach Nyasaye gimo tim nige choka loyo oda iwi jo Nyasaye mana paro ma Nyasaye oketo manyalo konyo ng'ato lweny ogweya kapunda gwechoga jogo gwecho Omari jogo gwechoga oridore ai kokitero chiel mar 10 gi sadaka hakuna okowari idhi kanye to miseno ok winj maber miseno ok winj maber mano ok ng'ama waro okowari omera to chiwie kuya jadolo Yesu safaki amen ng'ato ngima lal manade baba ambe Nyasaye nowuok koda an gi chiemo aje owadwa Wuod omera ngas ma Nyasaye ang'eyo Nyasaye nitie no mara ng'eyi Nyasaye no biro tiri kamoro koro dwarore ondiki iwinjo wasomni wach moro ondiki koro inyiwi isiro mama katika mumo nok nego donjie iwinjo mama moro inde moro nyachele jukani isiko na nyicha sabi nyukubiro kakuyala watiyo ne Yesu wale chamo ngima tanda mutikani asanindo chilo ka kata dwe achiel kata mana chiegi pokiko ni tuwa mipindo wikel mona lwokra koni mama cha en mama ngusati wodo manyo kume tuo pigi do iringi tene dakoni iketo tene mama cha ndo kukinyi ko dako cha ipane ka lwokore ko chungo do lwokra kon kana owinjo ka ko yo bero ogwedo ma to jomo war be timo ma wan odwa sadaka to mana nyithinde kende koro ko chungo ka Yesu nyawadwa hanano Yesu ne dala na yawa Yesu ne mani ngene wuyo kamano nikech sadaka manyo osachoke kae magitimo nade nyo dhigo kikomba ochok gole koro wudu wotimo ni gonen koro magi weche manomiyo na kunga bedo pia kon ruth no I want to go back to sit down first of all to think about this ado di parani malernia joma lemo go gi ma wane ministry gi doctrine be gine kaka somo gi chimo mani Nyasaye no tuona gi maji aoge cramming power mar muma ni Luka paro gochi ko wacha ma Mathayo 8:9 mano Nyasaye no komiya mabe asa complain na Nyasaye why but muma ka elo kama Nyasaye miyo kwenyo be ka anyalo dhi kata ka dhi yalo tadhi adiag mwaka moya kaka ni to ka gik ta awinyo nyaka Nyasaye kirani Luka 10:4 tamadhi tan moro ma ji wacho ni mosomo mag theology ka ma jata onge koro shida ni mano miyo na paro pek no emo mari ayalo ang'ad Nyasaye ka takata wuoche amgo kala de choko kadhi ma ago masima ma wuoche ji akodu dada kumbeda na pin matin lipo ni samoro kama wuothe ka wuoth kama let me find ways when no one knows you hello wuoche ni nyaka mo tena ngowa chiel marapa donjo hango ni sawa kono gi hapana koro gibedo gi koro gimano ketho chunya dhano na chwanya na gi chwanya gi buku umiera na wache ke Jayalo ni ala le nyaka chake liumbe lo ko kesudi okidhi ng'ama yalo mo Nyasaye bana mo ber kama itieno kilokri to kilokri tutamuru kata mana akeka takar keno maragu ang na lokra gano da lokra nade kar keno bakia to yiro wacho ni lokri ni iti lokori sawa sadaka tunyi wacho mane matimo kwana kele kanisa ginalo papa dwe to romo dongi ni chulo tara ni lokra ngadi chudo ku to yalo bido yalo kora dia go majengo
koro ka duoga gino ne alok gima na ku to Yesu to maloko to Yesu ne madhi yalo ne ng'at dhako cha ne mama kirito wach ni iwinjo nuchiem ka ruoth ubiro rwako maber wasiku noluongi nokunya ndaki matut maka gine to gine yugi po ni kunya ndaki na tiyo kar siling 10 an nadhi aolo nyaka sikuma kibanda mama manoyanyo chiega kare in ng'asni ka gi pier matindo tindo to chori Jayalo to dwa olo nyaka sikuma wuon kata mana pesa Nyasaye mane mutino chak wuoth mondo luwa dhi e kanisa gik kama koro iwacho adieri kuom wach Nyasaye and I think ni mae omiyo Nyasaye pok oparo mondo otim mirima nikech opano puro chiwo time mondo ji olokre machalo kaka Jayalo yudo Airo kama nadhi mawero kama nikech ka ne gik chiemo moro kakalo piny kanyo to mera nadenyo nogoya nagombo kwanyo siling 10 mondo aya kayole nawuotho pile kadhi njiru kadhi kwecho koro adak kayole nagombo kwanyo siling 10 ma chieng' mara wuotho kama pok ayudo sten boba to koro ma timna kan pesa nyanga ni nyithindo kocham go mandas kosa kunga dogo ota tenya mede gi ng'iewo go lollipop gi nyodhi tachaka dok koni koro aparo kama tawinjo ka buro na chunya tawinjo ka to omeja dong tadonjo kar siasa dipo kipo ng'echana ka ji vijende woyore kanyo dipo ka ali achung' koro nye pimo winjo ka ang'iyo gi wang' pacha to ni kanyo kadang joga yudo kipogo aringa adhi adonjo lain ayud gimoro to manyien moro luonga ni bwana wewe ni Mjaluo nasikia unaenda kijiji so ingia hapa bwana nataka mheshimiwa nataka Wajaluo hapa ndipo iwacho umele ile mheshimiwa anataka Wajaluo bwana hii wacha ile posi nyingi wacha hivi ndio mheshimiwa ndio na donjo kaka ndio sasa Amairo kule mimi ni Mjaluo na nimekuja nimesikia mheshimiwa kuna rally nataka nijiunge ona Eric mtu to kadhi kuchu to Eric ona mbako chapa to kama ni bwana nyinyi mapema nataka unajua nani anaweza tunga nyimbo mzuri Mjaluo anataka aimbe mheshimiwa ya Kayole mwingi Mjaluo na Walo nataka Mjaluo anatunga nyimbo Mloya anatunga nyimbo mheshimiwa tunaona vile tutafanya hakuna sawa najua naweza ndio ni kutafutisha kwa para aje na gochi neli tu ele gine kaja masomo makaja wasido pesa ore ngoma la gikao nda koro manya koro chunya wu ngelo ko di makusimba adhi bedo watapara para wachina hapana gima dwa timo idwa manyori gima dwa timo doge kacha pesa nitie to odni bidhi lor Jumapili adok na golo koti adoko gi t-shirt akoni riki mimi ni mwimbaji armine na kane mono kiklor na bonana we agone bwana ne mokwongo gini asabiro gi mistari 4 already awer bwana ana jawe udhi manyo nga nido ngama nyalo wer ne jete tingere ke kata kama student jese jego gimo mi atimo ma omera chandruok kode nyithindo sariembo kata sikul onge school fee mumatano jo Nyasaye god mekigocho negi emikoche Yesu no opake hawa kama medo chako ni mana kaka sida chande ok nyalre akono ni bana gimutim mama kan koti go mokwongo aduogo azira na mheshimiwa koro kanya bana de ochwadi mit bile okgimiya pesa gi dhano negikona niya erikone bwana siwe ni pasta akona mara mokwongo wanyichi nochuna riambo nekone mara mng'ene adwa nyisi meja dong nyomiyo kanisa nane kanisa shiro kacha akone meja kodongo market kanisa man nigi 46 members
Akuni majadong watch support majadong omiyo kanisa nyo samaya gimona mate anadong ati mambana miria mondo jichunya nikech adenyo aonge kaka danga kony wach ni ok nyalo dhi adhi yale nang'o don ng'ato ka nyithindo to ywak dogi chiemo dhako moro luonge kodhi ode ka otero kuoni gweno mara ta no ka akone mama oyo gimitim Nyasaye olima aywak kaka mon gi chiemo malit to nyithindo to nindo kech koro nitie gik manyalo miyo ng'ato kata piny ruoth Nyasaye bai to all in all magi gin tem ema nakono mheshimiwa niwe baba gimitim konya pesa sijui to onge lakini kinyamia matin arengo adhi atemane to jogo kawo siling 4,000 gimiya pesa ngapi ngina aba kiana adhi agone 5,000 kara kene studio record audio 5,000 gimiya 4,000 ukisha record utatuletea sample alafu tulipe bala kura adhi Omari nandiko karatasi ya boro chini chingini anang'iyo ang'e nandiko karatasi ya boro nandik ma okethre maro stasa nok dhi na kadindik ma okethre ma nok dhi na ma dhi agi natungo yani mojo luone meta ngoma tik o Mungu yone meta ngoma tik ni nyimbo tamu ya meja dong tik kayole hapa tu komera etoto ndinto nadune ni maguru ni yani mara tena ni meja ne Omari dhano nomiyala andu tungu mana pasta akwana Omari timina timo matowiya to kuo karibu go ni haleluya kididier nang'enya mendo garwako meja kasa matina bwana sipiwe bwana wadu hapa ni siasa sio kanisa shida kuro mami ng'ato nalo ok gin kako para ng'ato para ya magi ok ni warwa ing'eni kata mana Yesu the temptation come to him because the Satan must come to realize ni kaka nyaga ne ng'ani kabun ki koro denyo gimedhi miya teko en chiemo nyiso ni chiemo no e kama Satan lemo ga ng'owa chunyo dhano to kendo ka jachien sani to nyon ni karito mar pesa iwi sana nikech Satan ong'i maber ni joge yalo Yesu matero ji e piny ruoth Nyasaye kata kamano gima nyalo miyo gi teko mondo iwuog idhi al Dandora nyaka ibed gi pesa mondo idhi al Kisumu nyaka ibed gi pesa odhi olor ni Jayalo connection mar pesa koro un sadaka chemirito to mon ma kelo sadaka gi bendo war gi bendo loro maka daka achiel koso kobi jachiel nyaka next week pesa ok unyal yano mae lweny manogoya ringra noloya bura mondo me adonji koro ka wero meja cha angeko mata sawa adhi akelo to mwitane wewe you are the best kini ngini midhi bedo ini midhi bedo gi kigosi ma jotum kan ke doge tut ma koro wamedi koro wami manifesto koro dhi wach meja dongo satimo kama duogo timo koro na doka gede ko gimeda ta doge studio gisechego koro magocho adhi ka jasman record na kelo tum no moro mashin ma gichula ndo pare ai Omari 20,000 nyo awuotho kaka ni gombo 10 kata mana 10 shillings no chuna mondo akaw sima goni walo yeso pake Jumapili kikubika ne ang'o motimore aonge adhi wuoth moro nyaka ni yal pe pok ni yaga gi 20,000 nyaka dala kucho to sala inga par to ma wer mok dhi kata 1 hour tasayudo 20 koro naparo ni mang'eny dhi binjo koro kachako koro adonja to ni winjo tugo ni ko ji pugo wiye wuonda luongo gi tabar lokye megi Jayalo be ai kare manyaka dok talent di Jayalo ka wedi koro gotum adonjo amero loka kon koro nyadundo wone ngoma mina tieno wiro nyako nyathi mahero jabere nyeri ngena malio Omari adundo Fred engineer gini werka Omari batiyo Omari chieng mawero ni Omari kaya nyawero mana wadhi tuli wang'iewo speaking mara 180,000 tako okomiya gita dia wera ka mwaya kata giko koth ya pugi komiya pesa ni ya konyra ga ai od chalo ka di kon koro Omari challenges mang'eyo ng'at nyalo donjo chandruok onge ng'ama nyalo chiwo gokinyi to wacho ni I want to drop
kaka koro ti giri ma koro wagwen onge manyalo chiwo gokinyi to wacho ni ani adwa bolo ni wanda ato giga keth ka wuka be timo achiel. No, must be a reason either gini chendo for a quite long winjo ka oko team it's not coming to satisfy your need. Even then there is a loophole where devil also use as a breakthrough to access you. Kanema koro na lwan ma pod ma yalo to gi sani endi pod wanyalo wacho ni ijango makoso ni seduogo sani kod itiyo ni jao. Apana kwa wachni na paro gik moko ariyo kanya duogo gi sama wuoyo nya wacho ni is either abedi flat ni an a gospel artist awera tatia jwa kali kaka jitiyo ningeche in the other hand nyapare kanya sai nyalo timo nang'wono to nyasaye omiya ng'ama nyalo chung' koda ma nyalo tiyo gi nyasaye in a real ministry, a ministry man gi new doctrine, a ministry mok man gi ing'eni bwana kata in kade wasane wariwere koni an kanisa tan bishop ni to isatiyo yao kanisa branch. The best thing man nganyisi ni baba gimitimo the yao kanisa mano dalani lemia pidho jogo wach nyasaye iwi jogo bro tiyo imbe sama gitiyo kanye kama igwedhori mak mana chik dulu tiket oningo mire kiwango of which that kata ko odre 500 to kono bana ebi 500 100 200 bikelo mission ningeche kaka an babau an bentie ada support manyalo kelo ni ruonga raba biro anyalo penjo mara ang'o more me kanisa kanyo kombe uonge go amiyo komba par manyone kaka yudo komba par mondo bed kombe ariyo iwinjo a clear doctrine and an agreement mamiyo people are seeing future kata kula mo nyasaye yido kacha in jet nyasaye titiyo ana a free environmental way that ma iwinjo ka you feel that ni iwinjo proudness tijini toknia makang Omari hello Yesu pake to no gyo jalo enye Yesu no limu baba no alemu ji no bilo mang'eny ka wonya sawa mo to sadaka no wuok adi ni sadaka no wuok 500 kata 1,000 ongo nyasaye to no wuok matin dwari mera lamo nyasaye anda yisi oningo bedni tiyo nyasaye ko kamano ketna mage sime kasa nisani ora ne 500 kata 600 to baba 400 odhi kanye oko ni gicham gige dolo kiyoto manade do you think ni nyalo medo tiyo you can't. So that is the problem of which is here. Then ni mang'eny oketi tiyo godo most of them are project of people mana kaka na siasa kata wach nyasaye ka obedo kaka siasa yalo mang'eny sa jo ngenia kanisa is a what is an a company wacha nifungue kanisa nyasaye miya kanisa Dandora hedu kocha endman return mwisho mwezi 30th account no sarwake gimalo 500 it's well off. I'm the bishop Allah mwenye nyasaye ti iwi to nyasaye to kata ng'ama osechango tonge joma lemo kanyo jokomo jochode jonjaga gi jomama jomiriembo gi jatuwe nyaka moko bende oterego mago chorane mako mabeyo bende winyo no micheo ninge chotimoro nade mago jogene gini agolo sik mani bishop dwane ni en kodi gi meeting next week iwi kare mago jogine jo boxing tingere ko wuok ot ka odayo to tuyo rangi kamika hata keni mara ni kusigirmo ke mo tuwe ka yal makagio halala ya Yesu tiyo iwinjo koro mae challenge manomiyo na pek nodonyo na maya koro gima wacho madona kod jo nyasaye gisani koro wanyalo wacho ni idong' adong' ipako nyasaye gi wer to itimo tiji an gi mich mar yalo mak man ni chuny ong'ado ne kanisa ma koka dhi ayudo ma okay ka nyasaye onego osiemna kanisa maber kata koponi mara na ministry ni menyo samona ne manya kitra mondo adhi ayaw ministry to kiwango mare pod nyo duonga mana Jayalo pok nano bedo ministry lakini nyasaye no ang'eyo ni dhi miya kanisa maber manyalo chungo but gi sani to nakwayo jowinjo kata joneno ni kata ka ng'ato lamo lamb gi so much important even to me iwinjo nikech nitie mine manya chung kod lam kanyalo wan adi nyalo wan madwa piny ma de nyaka ba ago nyaka so ma pango so nyaka kagundo ka gocho mago to mwiki Midwest makata king'iyo Facebook account maga mata moloso yudo ka go life band utiyo dhano miya timo amba temo kaka ujoka tengo ja
nadhi nyaka Egesa ma wer chieng' mitimo launching mar nini mo ber kanya ma kuongo wer mo miya platform ma wer kapok ng'ane gi no wer chieng' mane Musa Jakadala gi ng'ane gi amba satem ariyo rakanya ahinya ariyo ran gi ne Umi chance. mo miya chance nodhi gi engine adjustment mutira mo miya chance ma wer an makuongo yawo ogona gita kanya ahinya ma ji koro bisan naneno ni ne en tema ne jachien nomanyo wer mondo olorna nikech jachien ne dwani mondo oketh mich nikech katemo ka wer kono onge gima neno ber maneno ka wer kono onge 20,000 ya awacho ni mar owangla mar josiasa cha tomiya mach tinyalo miyi kata in dipo ni chunga debe tinyalo miyi man onge shida lakini mar owangla madang' awacho ni aneno to onge berne atemo dhi kono ne gidwa mondo adonje weche mag kong'o kiang'o to aneno ka pek owadu ok nyal nikech najakonyo wiya ne kuot makata kabedo asigna atemo rwako gudu makata kineno picha donjo picha mago nikano gudu gagolo ni tem pambasa ni mondo kora abed jathum ni awuog ok unyal notamo koro atemo mago ila wiya gola ok nyal koro an nakwayo niya sani mondo Nyasaye mich mar yalo kuma ayalo wach mano is a call mawinjo kano then nomiya michariyo mar wer bachawinjo ka wer makoro babiro malo mohewe en mana ni nyoro chien nyoda jiusa wacho Jayalo uda iro gigi usimamo mara ene gospel mara jo angla magi to timore kata kiluwo history mag jothum gibiro jomoko ne jo kanisa mane jo keyboard jomoko ne mana jo praise and worship jomoko mane kanisa dala gi lakini ne giduogo koni magi succeed awi manga ne succeed go Nyasaye mtum nani ong'eyo ok atangni ni kora we Nyasaye ok adharau Nyasaye ok aya Nyasaye en Nyasacha iwinjo mane omiyo kata wende masani nyatemo compose nyako Nyasaye ne adane mondo imiya kwenyruok manyien mondo compose ni wende at least manyalo miyo nyinge ng'oma duong' yadwa mano gima nyaka jawinjo be ng'e ni Jayalo mawuoyo no endo en gi YouTube ne kacha endo iluongo ni Jayalo Wuod Airo en gi thumbe manyien manyoche kano igolo gi thumbe diche sane aparone gi thumbe auchiel ne kanyo no endo apani moro nwachako kanyo ka nwachako show ni endi jala ne ka time osedhi mang'eny adwa ne kaw thuolo ni endi mondo ikaw thuolo matin ni wuo gi jowinjowa jok mantiere wach moro midongo minyalo wacho negi mondo me ageni abo chako chano and aparo ni kopo ni ati wan gi thuolo wan gi channel miluongo ni LTN Luo Trending Nation wanyalo miyi program maybe every Sunday yalwa wanyalo kawo programs mang'eny mana ng'eni ang' wawach tok tent gi the organizers mag LTN gin kaendi wan gi January Governor wan gi Matoro Bradox wan gi Kwach Rakido ang'eni ang' wanyalo wuoyo kwasetieko kaendi wang'e kata kopo ni ati nyalo bedo gi program achiel every Sunday imed gwedho jopiny nikech platform and platform gisani ni endi adwa ni kaw thuolo ni endi wuo gi jogi endi be gisebedo nde Nyasaye mondo ogwedhgi gibedo ahinya kata mana interview mag jodito go ok tim mang'eny kama but wan koro nwago mbaka mar Nyasaye ng'wono Nyasaye momiyo gin kanyo kendo gin jomoluoro Nyasaye daher mar wacho ni johera kod joneno kod jowinjo Nyasaye mondo omed gwedhou ahinya kendo chuny ma ubedo go mar winja mar kawo thuolou an dana Nyasaye motimo ng'wono no kendo nagombo kwayou ni mondo umed chung' koda kokalo kuom lamo umed supporta through YouTube timna follow up e Facebook umiya jimo being ni support maru kata ng'ato ok omiya pesa kata ng'ato ok otimo but contribution maru kata kutimo na follow up can make me to reach somewhere gi gospel it is a way of supporting gospel ma ang'eyo ni kaka Nyasaye ochano chunya bed ang' med ero mondo abed kod chenro mar kata mar loso yalo kokalo LTN every Sunday abiro yalo nyalo puonjo wach Nyasaye weche machalo kaka family life matin nikech Nyasaye okelo ng'wono manyalo keto weche manyalo gero family kamano in word of God mos being that can support me mondo Nyasaye obed Nyasaye kokamano Nyasaye mondo gwedhu wendna ni e YouTube gin mag gospel mag minche mag secular go to agolo oko nikech nalwat asatimo neno Nyasaye osayie kuom neno matimo ni adier ni ne an ng'at manopodho kata kamano Yesu pod ahero kendo jawar mar chunya o jawar mar oda
Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Namba di mar simu. Namba mar simu en 07 18 47 81 49 kata machielo en 07 69 01 08 91. Mano namba makigoyo tinyalo yuda godo. Adak e piny mar Kayole, Nairobi ka. Nyasaye mondo ogwedhu. An ja injili, ayalo injili, tawero wende mag gospel, wende mag pak. Erokamano jawinjowa ma kaka ne in kanyono endo wadwa nakaw thuolo ni endi agoni erokamano ahinya jok mono bedo ka watchwa oga obina Mariandis, thank you so much. You've been so lenient and supportive to us, and since you joined, you've been there. So I want to take this opportunity to at least appreciate those people that were watching. Koni ni maendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Let us keep on subscribing, let us keep on following, let us keep on sharing mondo mi wamed ting'o jok mopogore opogore. Wapango mondo every Sunday wabed gi program mar Jayalo iluongo ni Jayalo Wuod Airo. Jayalo Wuod Airo. Wadhi wuoyo kopo ni ber to bed kokelonwa program. Wawinje wach Nyasaye, wambe wawache ni platform nwatiyo godo as spreading the gospel. Meanwhile, aran watiege thum achiel ke thum achiel manyien uwinje matin emiketo ka koro watieko. Miel Yesu. Amiel ne Yesu. Moloyo miel bongo. Adwa ni mondo anyisi jowinjo kata gi jokristo niya lokruok nitie. Aya kocha aduga miel ne Yesu. Right. Iwinjo. Miel no ber moloyo gimoro amora. Right. Bluetooth oketo on. Itudo Bluetooth. Mondo wagoye. Ne amiel ne Yesu. Moloyo miel bongo. Awer Yesu. Moloyo miel benga. Awer ne Yesu. Moloyo. Uchopo Galili. Uchopo. Edier Jayahudi. Dongo dhako chamule. Ruoth jamewafu. Dongo tu. Chungo remo. We onyra dhauno bwana. We onyo. Onyo kotieko. Meanwhile, wan gi ji kaendi, wan gi Kido, not Kido. Kwachra Kido, by the way. Iluonge ni Kwachra Kido, donge? Kwachra Kido ne kaka. Kwachra Kido is one of the artists. Wan gi Jano, the governor in the house. Wan gi Radox Matoro in the house. People are here. We are here since, and we shall be here, and we'll continue being here. Nyaka ure uchorwa mwadhi mbele. DJ podo omindo. DJ podo okotimo kamacha.